Miya chakarao nyakadala. Omiyo kaumos mara jodala dutote. Hinya mama na ile na Tieno Nyamuga. Nyo omiyo umos makende kabisa. Okoni kabiro to achiu umos makende. Ne set mangima marka kawanene. Erokamano. Okiwacho nwani Senior Jane nyo dialo kamoro go nyasa ne to girungu ne. Onene kamoro weekend go nyasa ne garungu moro. Gima tugo ginene cha. Omiyo jo KWS tumbo joto. Omiyo jo KWS tumbo joto kaka. To kaka la mate gumo ginga. Nyo nene go kamoro mokadwa wacho omiyo nikech ang'ini. Mane mo wacho ni Jaluja Nyali 111 yes gin mana kamano Victor kapore gi mano to weche thoth mana kaka isewacho weche thoth mosetimore ang'eyo ni okwabido thuolo mar luwo gite kech wang'eyo ni jopiny neno kaka nitie weche manyon tenore gi weche mag IBC weche mag budget mak mana ni kaluwore gi wach ma chuny wach ma wan godo kawuono ineno ko umo weche gite mok nyalos gi nekech piny Kenya nigi ywak piny rumbi marateng okwako piny kaluwore gi chuny wach ma wadwa lose kawuono koro kika sende nyoe. Erokamano ahinya Ken oyawore. Oyawore ahinya. Wach mandalo. Kawuono onge wenge ga mochomka. Ma neno ni achi ni to. Karuni no gane. Sana neno mamiri. Musainya kode. Mak mana ni ber mare na ngima donge. Adundo ka gwecho to kata samoro wango ok nen to ngima pod nitie. Ero dichieng makende. Geyo ni tarika 16 mara dwe mara 6 higa ka higa Afrika mangima dhialo nyathi ja Afrika. Kendo ng'iyo ni ratiche osechop kanye en okang' mane mosego e ratiro mar nyathi Afrika. Iluongo ni Day of the African Child. Kendo king'iyo siganda ng'eni achiel kuom weche madhi lose ka en kaka ichiwo ratiro mar oganda kendo ratiro mar nyithindo achiel kuomgi. Nyaparo kane nyithindo ma piny mar Afrika ma milambo kata South Africa higa mar gana achiel 1976 kane gidhi e ng'anyo ka giwacho ni okwamor gi kaka indeso nwa somo gi dho kijiko okwamor kaka iketo watenge e gik ma owinjore bed ni konyowa kaka nyithindo. Kendo ne ging'anyo mane sirikal mar jobeberu e kindeno ne obila mag gino chielo nyithindo kod magina e ng'anyo mag gino. Kendo en gima no mako chuny piny ahinya nyaka kawuono ing'iyo ni teno kenge mage mosego ne nyathi Afrika. Ka koro thor wach ma kawuono kata ma higa ni en ng'iyo ni to gino kenge mage mosego higni 10 mokalo e keto budget to giketo chenro makare mar neno ni ratiro mar nyithindo riti. Koro budget en achiel kuom gik ma ang'eni wabiro losie kwa yudo thuolo to achiel kuom gik ma imiyo pek ahinya e thor wach ma higa ni mar ratiro mar nyathi Afrika en keto budget kendo timo ikruok makare mar jiwo ratiro mar nyithindo. Koro aparo en achiel kuom gima owinjore bed ni piny bedo kod ng'iyo ni kawuono ka entiere kod thuolo mar ng'iyo ni to nyathini isego kode okang' mane mare no yudo ratiro mare to kapo ni ja sirikal nyathi ma irito isego okang' mane ne oyudo chenro makare mawinjore ratiche bendo rit makare to ka en ng'ama chiwo arita ne nyithindo owinjore bed ni kawuono isegori pikse ni to okang' mane misegoyo e ng'iyo ni ratiro mar nyithindo oriti e yo makare. Mana achiel kuom weche mana ng'iyo ni owinjore bed na tumo kawuono kaporo kwadonje wach ichunye. Erokamano ahinya. Obire kinde mabedo odiochieng' manyoro piny ngimane dhialo odiochieng' wuone ma bende siro maduong' ahinya ne dongruok mag nyithindo ma timore kinde mabende piny Kenya bende osetemo go okang' mararia. Tinende wantie kanyo kod jagoro mongirore migao ma ochune chenro mag ratiro mag nyithindo. Chike ma piny Kenya ka Basic Education Act, Children's Act gi chike mamoko gin chike moketi maber rito ngima gi dwaro mag nyithindo mondo ketnegi lwasi maber mar ngima gi makiny. Kenya achiel kuom pinje mabende oketo winjruok e kind pinje buora en achiel kuom pinje mabende osebed ka ipuoyo mokalo kuom wuok oko mar konyo rito ratiro mag nyithindo. Mana rem moro ma samoro jabedo ga nitie ni pod waneno ka nyithindo mathoth pod sede kor bombe uso bando moboki samoro njugu samoro lemo opogore ahinya king'iyo chik ma bende kumo wach mar kero nyithinde e tije ma higi ok oyienegi. Tamoro ahinya ni kidhi e gwenge mag piny Luo iyudo kanyo ka dho nembe ma wan go tinde BMUs mekwa negi ng'eyo matut
ni to nyithindo kone go beni yie ne gibede dho nembe mane momi winjo ka kinde ka olor sikunde to gigo poro kaachiel kod business mag jo pikipiki ni ok gidwa ne nyithindo matimo tije ma igi ok oyienegi e yor manyo manyonge ma bende chik okumo gigaro gi chien nyakore mag ajwang. Waduto wan gi ting' mar keto lwasi maber ne nyithiwa, obed weche mag thieth, ngimagi, somo kaachiel kod kedo negi alwora maber ma ginyalo dongo godo kaka in iwuon kaka janyuol digomb ni nyathini odongie. Kuom mano e kinde ma bende pinje mag Afrika kawuono dhi alo odiochieng' kata nyasi ma kawuono ni kaka Ramogi FM gi Ramogi TV wakwayo negi hawo maber ahinya to tim gik moko manyalo miyo nyithiwa lwasi maber mar dongo gi mapile ka pile. Jomadongo ka wachako wach ma kawuono nitie wach moro ma agombo ni wamula ahinya. Odiochieng' manyoro bende jofwambo mawuok e piny Luo ne obedo kod buchgi magala moro mokwongo molong ni Annual General Meeting AGM margi mokwongo. Bura ma kamano ne kelo kanyakla jofwambo gi keyo ma bende wuok e gwenge mag Luo moting'o kauntis 4 mekwa kanyakla kod ma koroto e yore mag tich ogologi oko e piny Luo gitiyo gwenge mopogore opogore. Maendi en riwruok makelo gi kanyakla magipore wechegi machandogi kanyakla kod bende gombaka matut ni to ginyalo dongore e yo machalo nade. Patron marwa mar riwruok mar jofwambo Welfare and Investment Group en Eric Oduor ma en jagoro maduong' mar KUJ ka otene kod Senior J Bonyo, Jakom Festus Amimo, jagoro marwa maduong' en Luka Wich, jakeno marwa Winnie Miseda Gloria, jalup jakom VOJ ma bende en jalup jakeno pesa ndo ma be podi ne wan kanyakla kod Sheba ma bende en jalup jagoro bende kaachiel kod jofwambo gi keyo manyochopo wagono wero kamano maduong' ahinya. Bende akawo thuolo mar gwero kamano ne Dr. Raymond Omolo PS mar Interior manyobedo wendwa modhial osebedo komako badwa nyaka ne wachak gini. J Bonyo gi Luka Wich ndalo moko nobire Ramogi FM kocha. To agomba ka nitie gidwaro makende mondo bedie di wan kaka jondiko gi jofwambo wasebedo kwan ndiko kwa dhialo jomoko obedo kinde gin gi okil kamaloka giwuok e piny Luo ma bende timo gik moko mabeyo beyo e yor welfare margi gi dongo margi. To wan jofwambo wanyalo ndiko kuom jomoko matimo ber to wan be wan gi weche moko moko nyalo nyiso piny ngima ni mae wan ipani ma en okang' ma onego beni wan be waluwo to onego beni watege kata wajiwe nade governor. Victor paro ni en okang' kendo en puoch gi pak ne telo mangima manyo o neno ni okang' ma kama dhi nyime. Aparo ni en mbaka ma osebedo kagore kendo giko ni koro iwacho ni reality mare ochopo nikech ing'eyo ni sekta mar fwambo sani koro en sekta malach. Kinde machien kacha mane wan gi dho ute mag fwambo matin samoro ne wan gi KBC kende yudo ka jogo mane tiye sekta mar fwambo ne tin to kawuono sekta mar fwambo Victor king'iyo WhatsApp group wakacha kende yudo ka dhano laro mana 500 gi wiye mano jofwambo maya Kaluo kende. Aparo ni nambo kalo 300 to jomoko bende pod donjie. Koro mano nyise ni ka wan gi jofwambo maya Kaluo motiegi kendo man gi lony ma kwan gi laro mana 500-700 to en gima ber mondo mi ng'eni to ere kaka nyo wanyalo bede ya agulu achiel ma wanyalo loso bende gi twech achiel kendo wanyalo go yembaka wane ke jofwambo bende gin dhano jofwambo gin dhano mana kaka riwruoge mamoko isewacho ni koda kuku magi kuonde magi nyalo go yembaka gi ing'eyo ni kokalo kuom group ma jofwambo no bende samoro nitie achiel 2-3 ma ineno ka samoro kotimowa to waringo wadonjie ng'eni ng'ane gima kama nyalo bedo notimore en weche mag welfare to bende weche mag neno to wajiwo weche mag fwambo gi e yo manade. Koro aparo ni en gima ber Victor to ne mano mana chakruok mare mondo mi wang'e ni mana kaka iwacho ni okinde bende ni gi riwruok mage jolony mopogore opogore king'e kuom jok ma engineers ne gi riwruok magi jopuonj ne gi riwruok magi. Koro aparo ni mae bende biro chiwo laima kende kata ne rawire bende matindo ma samoro dwaro mondo mi gi join kata gi riwre gi weche mag fwambo gi. Taparo ni bende kopogre gi weche mag welfare wabiro ng'iyo to ere bende kaka wanyalo dok back to the society mondo mi wachiw ne the society to bende watiego weche mag fwambo gi to kopogre gi tiego gi bende ng'iyo ni to ratiro mar jofwambo nikech Victor waseneno kuonde mang'eny ahinya Kaluo
ma kuonde moko ntiere maka koro jafwambo dwandiko wach moro samoro mane timore kata mane county to jok moko ma samoro pachgi oko dhi matuta ahinya ineno ka koro gidonjore gi jofwambo gi ang'eyo counties moko ma samoro kwa nyaluongo ka makaluo maka jafwambo nyondiko gimoro kata doko ni en adier tino ka jomoko donjore kuom jofwambo koro mae dhi miyowa mijing'o e bedo gi kuku ma kamae ni to koro kinyal donja imumuri amuma kuom jafwambo masamoro ka ng'ato kaw kamera mar jafwambo ng'ato kaw gir jafwambo matich nekech Victor ok jofwambo te mantiere Ramogi ka ok jofwambo te mantiere e ute mag fwambo masamoro nigi nying masamoro nyalo winji ntiere jogo bende ma gin jofwambo to gintiere internet anyalo wacho ntiere gi jofwambo but gintiere online ineno wantiere bende gi freelancers jok masamoro ok gitenore gi ute mag fwambo lakini gin gi lony mag fwambo koro magi duto nyiso ni sama koro wan gi kuku manyalo kelo jogi wang' achiel mondo gini interest mar jofwambo bende chalo nade koro aparo ni en poch gi pak kendo en okang' makare kabisa erokamano kendo ang'e ni jakanyo ma iye kendo ang'e ni nyoro kalur koda ma ok nyal geng'ne ok nyal riwri kodwa kata kamano kaw mos mati mangima kaka Fredo wacho wan kanyo gi jopuonj mag jofwambo mantiere akademia wan gi jofwambo mag jotim nonro matimo consultancy wan mantiere NGO gi corporate world wan gi jo mantiere legacy media to wantiere gi jo mantiere new media ma Fred wacho samoro ng'ato nigi blog ne moro kanyo kata vlog ne moro kanyo kata YouTube channel ne moro kanyo mo engage godo weche mamulo jopiny kuom ranyisi The Bench ma Fred Ogweno osebedo ka kelo ji mopogore opogore ma bende go mbaka gi jopiny weche mamulo ngima jopiny ratiro mar oganda weche mag uchumi weche mag siasa mar piny ma bende Fred kokalo kuom kare kacha ber mokalo The People's Bench yes en bench mar jopiny kaka nyingeno chalo inyalo wacho ang'o kuom okang' makoro jofwambo mawuok e piny luo kawo mondo gibed ga put mar gimoro nitie dhok moro ma Fredo tiyogo kanyo mar wacho ni jofwambo gin dhano yes kendo gima tijo mar fwambo ni apane king'iyo achiel kuom tije ma wega dhano gi dang'ni mag paro en tijo mar fwambo ni keche kinde mathoth waneno ka josiasa kata jotelo mosebedo e lemo mag telo inya paro kinde mokalo ka Bitange Ndemo ne wacho ni kinde mane en jatelo kaka jagoro mogirre e migawo mar chenro mag tudruok e lony manyasani ne simbe ywak kadonjone kinde ka kinde nyerere ka nyerere to ka nowuok e lemo mare no kaka nyalo bedo odiochieng' mangima ka ng'ama ogone simu onge nyisi ni dhano ko noringo wuok owe nikech koro kinde no koro onge samoro kod ndhadho moro monyalo medo e ngimagi nikech koro samoro teko ne cha orumo mar telo mane ka tij fwambo seche moko chalo ok ni seche moko to mane kako chalo ido ka seche moko huma nitie ma donjo ne jofwambo kendo magintiere godo nikech kaluwore kod tudruok magintiere godo ing'eyo ni kuom ranyisi ni nyalo bedo ni in e county kuom ranyisi in e county ma Homa Bay to mano kuom ranyisi joka yana kuom ranyisi ang'e dhi ywe moro nyalo pamo kosola ne bino yudo kamoro kendo in e county ma Homa Bay ing'e ni MCA mari nyalo bedo ni ong'e samoro e ward marucha to samoro gi kuonde malibamba gi samoro ji mari adek mosewinje kata ji moko manok mosewinje kiwache oko to samoro mane kare mong'eye to in para ni Victor ni in ong'eye ward go moingo 40 gi wiye mag Homa Bay County go te to jogi te nigi namba ni jogi te nyalo tudore kodi kuom from nyathi matin nyaka jatelo malo mogik koro mano nyisi gima tij fwambo en parane ni seche makoro gimoro maki makoro wecho dhi matek samoro nitie kama koro piny ok odhi kodi maber makoro jogi koro lal ni te maonge simu makoro donjo ni kuwuok kuomgi onge ng'ama penji to nang'o chiewo nade kawuono dang'ni mar paro donjo ga kuonde ainago dongruok mar jafwambo be nitie ka jafwambo en achiel kuom ngas mosebed keidho gi ji mathoth kendo loso ngimagi kae ma jolony wuoke samoro ng'ato nodhi to yudo tiegruok e weche mag chik to koro mondo mi dhano ng'e ni en ng'a jafwambo madhi ywaye e chuodho kama entie kama ne pod otwang'e wuoche achiel kata higni 3
moyud teko ma dhano ng'e ma miye tije mag dhi yalo ne ng'ane ne ji mopogore opogore moyud teko mar ng'iewo wuore mong'iewo nyamburko mare samoro ka in pok ing'eyo mari kaka gidheri man kata mana jatend migawo kitimo moro koro mano ka aseneno ji moselose iye ka nitie moko ma bende dugo wacho ni udo notimo maber moko to wigi wil dhi chuth koro tij fwambo ka en tich ma kaponi jofwambo koriwore kanyakla tibedo ga ngas tiidhi to koseidhi tinyoni ga kidok chien koro apani en gima kare mondo mi jofwambo oped e riwruok kendo gi ng'iye ratichgi tinyalo rit nade kanyakla nyalo paro kinde ma samoro kata ka ji dhi ng'anyo gedo ka samoro jofwambi hinyo samoro nitie moko ma bende ilokruok godo gi joma koro winjore bed ni miyo gi arita koro magi duto kaponi nitiere riwruok mar jofwambo ahinya koro kaka luo to wabedo gi duol achiel koro mano nyiso ni koro kata ka nitie tich mitimo titime e twech achiel ka nitiere giminywakone to nyakone gi twech achiel apani mano en paro makare kendo en gima nyaka wajiw makata jo ting' mabiro bang'e e tij fwambone en wuoth e twech achiel. Erokamano ahinya Nyakwar Mungajwang' obedo kar timo networking ka thuolo moro mar konyruok moro neno tiegruok weche mopogore opogore kanyakla kod temo konyo piny luo e weche mag dongruok jofwambo nigi ting' gi teku maduong' mapok odwar ne Nyakwar Mungajwang'. Koro kumano ambariwre mana gi joweteo mar oro ote mag puoth gi pak en wuoth mar ondamo mabor chakore mana gi ondamo achiel kende to wuodhni Nyakwar Mogi kaka nawacho ni Senior J Bonyo, Eric Oduor, Luka Wich, Mimo Festus, VOJ gi jomamoko Gloria, Winnie Miseda gi jogo te ne wabedo piny mwaparo ni to ere kaka wanyalo bedo gi riwruok moro machielo manyalo konyo kaka jofwambo gi keyo mawuok e piny luo ma wanyalo jiworego kaachiel kod konyruok go e weche mopogore opogore mamulo ngimawa. Erokamano ahinya bende ne joma osebedo katenowa kamoting'o PS Dr. Raymond Omolo mar Interior ma osebedo kodwa nyaka ne wachak chenro niendi, jaod bura mar Lang'ata Felix Odiwuor Jalang', nyoni tiere Nyoro kaachiel kod Robert Alai, Dennis Onyango ma bende ne ja wachelo Migosi Raila Odinga ma bende ne jafwambo wuod Nyatike, nyoni tiere kaachiel kod jofwambo mopogore opogore mantiere yore mag puonjruok, yore mag ndiko kuonde mopogore opogore puoch gi pak makende. Picha mineno go Nyakwar Mungajwang' gin jowetewa manyo nitie nyasi manyoro mano SG Eric Oduor ma en patron marwa kaachiel kod jowetewa ma bende watiyo go e Ramogi FM gi Ramogi TV ka Lydia Koth, Lydia Okeyo, Adore Nyaka Black, Lori Nyaka Black nyoni tiere kanyo, Eric Owenga kaachiel kod Josephat bende mauke county ma Kisumu matiyo ne Ramogi TV. Nyakwar Mungajwang' obro we mana gi kanyo kik amere kongwa kakiwacho wadonjo e twak moro machielo Nyakwar Mungajwang'. Piny Kenya osebedo gi mudho mane kaloro kod tho mar Albert Ojwang'. Bad migawo mar obila kata obedo ni mbaka osebedo kagore e wach mar lokruok monego timne bad migawo mar obila to ma neno ni kamoro ondamo achiel ka wagoyo mbele to wago ondamo 10 chien. Tho mar Albert Ojwang' osekelo fweny mang'eny kendo penjo mathoth ni to bende geno po nitiere ne bad migawo mar obila. Mae mbaka makoro watemo kolo kinyi makauno Nyakwar Mungajwang'. Senior Governor, teko mathoth ma obila tiyogo ne wanyalo paro higa mar 2007 higa mar 2008 bang' ka jo Kenya ne koko nobedo e Kenya kam. Achiel kuom migepe manego bed ni ikelo lokruok mar ria maluongo ni police reforms en bad migawo mar obila. To ne kamoro paro ni nitiere ni samoro nodhi lokore from police force to police service, neno ka gima gini pod bor kode. Victor, mokwongo yie mondo mi achiw otena mag kuyo ne familia wede kod osiepe mar anyuola mar manyo negi kod obila Albert Ojwang'. En kuyo makende ne ma familia osebedo godo kendo en nek ma ok owinjore. Omiyo an bende adwaro riwra gi jotelo mamoko to bende gi jofwambo gi civil society mangima mar kwedo nek ma kama kendo gima wanyalo timo nikech wang'e ni Albert ngima ne osedhi gima nyalo timi onge to wanyalo mana riwre gi family kech waneno lit ma wuon gi osebedo godo min gi kod anyuola mangima kata mana ne jaode bende wakwayo negi mos makende kamoro amora ma gintiere e lak seche gi Victor. Kaeto mana gi kama ikele no Victor, kuongo wang'i nikech kuongo wang'i ni to kapod ok wabiro e reforms gi nikech Victor ing'eyo ni gima ne omiyo wabiro gi IPOA kata noket IPOA e katiba, jo Kenya no neno
kaluwore gi teko mathoth ma obila nyotiyo godo papo kae e kinde Kenyatta, ochako biro e ndalo Moi, ma ochako biro e ndalo Kibaki, gigi nyodhi nyime, kaito bang'e Uhuru bende ka nyodonjo. Inyalo paro ndalo higa 2022 ka William Ruto koko donje power, cho noyao lweny mager kabisa gi Kinoti ka Uhuru pod president. Kaito bang'e kodonjo to riembo Kinoti, mantiere ndalo ma William Ruto nowacho ni Kinoti is the most incompetent director mar criminal investigation. Mang'eno gima ne omiyo no iriembo Kinoti kata no wacho noteno Kinoti gi kit nek moko kiparo kata mana squad mano lal gi jo waindi moko mane ni pacho ka. Koro miyo nek mar obila gi tiyo gi teko mathoth mar obila en gima oseyanyaka ne nyuol Kenya. Mai momiyo ne police reforms obiro. Awi marach ni police reforms gi bende kuom gi no dio mokierot. Victor, ka kuom gino mokero to jogo mantiere telo kinde duto osetemo thiro police reforms gi. Emomiyo king'iyo kawuono gi kuma ne wantiere chien ndalo Moicha, pogruok tin kabisa. Nikech Victor, ken biro miyo wa statistics kanyo, king'iyo gima nyo IPOA wache od bura ni kuom thuolo mar dweche 4 dhano ma kwan gi dirom 20 osetho e sel mar obila. Nyaka sama wawuoye ni gotieno ntiere jal manyotho Mbita. Jal manyotho Mbita ma bende iwacho ni nyodere e sitendo obila. Makmana ni tho mar Albert ni kore makoro biro ya wang'. Kizungu wacho ni ena tip of the iceberg. Ni kare mai mana ranyisi kuom gik matimore Victor. To kapodo ka wadonje chunyi wach Victor, tibiro ng'iyo ni en gima lit kabisa nikech king'iyo kaka nyo obila okao Albert Ojwang' e lwet jonyuol gi saa 7 kochiemo, kaeto igole rangach ka wuon gi min gi neno nyaka jaode. Kaeto wuok e rangach ma wuon gi chiwe lwet obila, mobilo wacho ni wan oorwa wadhi duoge. Kaeto dhi kaka okawe motere mawigo no, bang' dakika matin seche manok gichak gikawe gikele Nairobi. Mi wuon gi owuok kaka janyuol ne picha ni mondi kuom tim ma coach manyo obilo neno to sebedo ka timo. Victor, oluwo bang' nyathine gi title deed koting'o kama wacho ni walu bang' nyathina nekech jonyuol mang'eny ong'eyo ni ka ochiw cash bail to samoro konyal bedo gomenda no. Koro kaka janyuol oting'o title deed mare ni we allow go bang' nyathina atima ng'oa adhi aduoge godo. Awi marach ni ka gisekele Nairobi kae kako bila wacho nikech Victor senyisi pile ka ito kawuono kori dwa yie koda ni kiromo gi janeko piny ka to janeko koni ni koth biro to bila bende nyisi ni koth ok bi, tinyalo winjo gima janeko wacho moloyo bila nikech obila riambo kotit. Kendo katikel gima naka onge ng'ama wacho miriambe piny mamuolo ka maloyo obila. To koro mai no nenore e lela Victor. Mondo mi aweke no chako omwiye enia bang' kosekele e sitendo obila ma Central, bang'e iwachore ni king'iyo kaka gik moko dhi obeti, gik moko dhi otimore, kaeto giduogo giwacho ni wathone. King'iyo report mokwongo wuok to obila wacho makoro miyo gi wich kuot makama gichuo e wigi onge ni Albert nogo wiye korot karombo. Kosego wiye korot ni eko nwang'o hinyruok kaeto tho. Obila ma wiyo moko ka winjiri nyalo paro ni dhano ne dhiye gi gima chalo kamano. Tiende niya e kaka gisebedo ka gitimo. Makata mani wacho nyoro Suba ni bende nyodere ni. Koro ok wanyal ng'eyo kata nodere kata ni bende nodeye. Makmana ni Victor, king'iyo circumstances ma Albert nyothoe mondi, iwacho ni nondike mbui koyanyo jatenda deputy mar inspector general. To jopiny penjore na yany mano yanyo ni ne en yany kila dima nyaka ne nege. Oseyanji mathoth. Jakom Raila Odinga oseyany maromo nade? William Ruto oseyany maromo nade? Kata mana ino oseyanyi maromo nade? Dong samoro itieko ne to ng'ato redi chunya yanyi. Kata mana mjumbe moro be osebolo na wachi. Kata mana sani iyanyo nyaka wajumbe miwinjo wagi. Tijingo mana pieni nekech sama intiere e limelight
iwinja to mano be mitne iwinja mane king'eni kare gino mulo mjumbe no kamu winjore obadhe karo badhe nikech ka kuchuni to kilose samoro be giyoro nyaka jogi to yanyowa Victor ayany mane oyany godo jatendo bila ni kata manyo Albert ndiko ne en ayany kila di koro aparo ni ntiere weche ariyo ka kech wabiro duoge bathe weche ariyo ma samoro nyalo bedo ni notimore ka en ni samoro nyo ok gin gi intention mar nege to nyo gigoye mana kaka gisebedo ka gigoyo mamoko to wawe marach oito ngimane nikech aparo Victor di nyocha ne gin gi intention mar nege samoro ing'eyo kako obila osebedo ka timo nek magitimo pa junjo ni ng'ato lal miru samoro ng'ato lal e bungu samoro gigo timore kaka timore no mak mana ni tho mar Albert Ojwang ni nyiso wa picha mar kit obila ma wan godo Victor onyiso wa ni to pod wan kanye kaka piny ni paro chien kacha kinde mane obila nego jo Azimio ka yuech mi e weche apar manyocha ODM owinjore kod sirikandni achiel kuomgi nyocha ne en justice ne jok manonegi mondo mino bed gi compensation to bende gi ratiro ne jok manyocha obila nonego kinde jenzi to bende gi kinde ng'anyo te mosebedo ka timore nyaka 2007 sama owueni ntiere jogo ma samoro obila norocho ratiro margi ma gineo ginyalo yudo thuolo mar wuok oko kata osenegi nyithindegi to ginyalo yudo thuolo mar wuok oko mak mana ni koro Nyasaye ne konyo kokalo kuom remb Albert ni kadiponi mae manyalo miyo nek makama girumo gocho makama girumo nikech ponono ne gigoye to okotho ni giweye gisonga masa moro bang' ndalo matin ngima ne rumo koro mae ema duoko wa e drawing board to mae ma koro miwa thuolo mar neno kit obila ma wan godo mar neno ni to police reforms manochunka ere kaka ginyalo dhi nyime to malichie moloyo ni nyaka yud kaka inyalo yud ratiro ne jogi nikech sani kiyawo simu kae mondo jogo mobilo oserocho ratiro gi sani mondo jogo ma samoro jogi osetho to ok noyudo thuolo mar wuok nikech ing'eno obila bende ka gitimo kamano to gimanyo yore ma samoro kidwa golo godo wiyi to giyudo kaka ichak itimo nade idigo an gi penjo kanyo governor eni jogi te richo koso nitie mana moko ma nigi timbe moko ma pod ok olokore obila ok richo te obila ok richo te mak mana ni Victor ing'eyo ni kata mana e kanisa ma dhano nitiere kata mana dala jadolo nyaka bede nitiere wuode moro kata nyare moro ma beto bayo ma chach mo to ok wadwa yuoyo gini ka gima wawacho ni tin gi e marach nikech sama gini osetimore to king'iyo cover up kaka nyo obila temo umo gini iwinjo Victor to king'iyo ka ipo wacho ni kuom thuolo mar dweche 4 dhano maromo 20 osewito ngimagi e station mar obila e sel ma inyisi ni toni kama duong' nikech ka gima kama nyalo timore e piny man gi katiba Victor e piny man gi constitution e piny man gi chike monego bed ni koro ok wabing'iyo ni obila chalna nekech Victor king'iyo kata statement nyoro manyo UN e riwruok mar piny mangima ochiwo ka gin bende gidwaro justice to king'iyo kinde duto weche mag extrajudicial killings Victor obila galagala mapoko dwaro yudi wawachni nitiere cases kiweyo kata mana mag nek kende masa moro ng'ato keto ne keto ng'ato case iwinja kiweyo mag nek ni kende ng'ato okawo case maonge iwinja ikawo tiluoyo ne ng'ato samoro Kenya ka joma onge gi lwetgi joma onge omenda onge ratiro iwinja nikech kikawo case midwa ni mondo yali ng'at manigo ang'eyo gigiendi be wang'eyo gi egweng ng'at ma samoro lwete ber gima onge kidwa ng'eyo piny mobila tiye to en piny mobila nyalo miyo ng'ato ratiro ma kata miyo machilelo wuok odhi odonjo kobila to jal mobiro gi prado maduong' ema kes ni godo tibi winj gini ji adi ma samoro nyalo yudo ratiro sama wawueni kiwuok awuok idhi e station mar obila nikech koro ma to mar Albert ni ma wuok nwa kaka rapim mwapimo godo tich mar obila pacho ka irukamana enyo Ken magi te pod nitiere to pod ka recruitment mar police oluongi pod wano ka dhano chalo mire gini nochako gowa gi kodni nochako gowa gi kanyo apane kido mar kaka itayo chenro mag arita kwe thothne en gima nowuok e lwet kinde mar lweny mag joakoloni ma bang'e ne ji ong'eyo ni sama intiere kod crown
mantie kod teko machalo mar jolweny kata mar obila, to in ng'ama kifuolo to ji nindo piny, kata ji ting'o lwetgi malo, iwacho ni mikono juu. To aparo ni kuom thuolo malach twak osebedo ka nitie mar mondo mitim lokruok e sekta mag arita kwe. King'iyo kata mana chakruok gi jolweny, kit kaka jolweny nitiere kinde machon kaka jolweny nitie sani, pogruok osebedo malach. Nitiere kinde moko mane iwacho ni jalweny ok nyaka makikore gi ji e kor mier. To tin neno kata ka jalweny samoro kofwenyno timo makosa to pod imake amaka en bende, kendo itere mana ikawo ne ondamo mar chik. Koro apar ni kaka osebed kigo okenge e weche mag arita kwe, owinjore bed ni e sekta mar obila ka, ma bende en atamalo maduong' ahinya e jochiw arita, owinjore bed ni waseneno lokruok ma kamago, nikech king'iyo sirikende mosebedo ka donjo e, kichako gi sirikal mar Kenyatta kaito donjo sirikal mar mosenindo Daniel Moi, kaito donjo sirikal mar Mwai Kibaki nyaka Uhuru Kenyatta, sirikende gi te nitiere kinde moko mane nitie lokruoge mane dwani mondo mitime sekta mar obila. To king'iyo kata mokalo kinde mane jatend piny Uhuru Kenyatta nitiere loch, ne keto gimoro miluongo ni mane keta put moro mane owinjore bende timo nonro mar yango ni to gin yore mage mane nyalo tim godo lokruoge e sekta mar obila. Neno kar sirikal mar William Ruto, David Maraga gini, mane ogai mar doho, ne omi ting' mar mondo mi ong'e ni to gin yo mage minyalo tim godo lokruoge e sekta mar obila. Magi gin mbaka mosebed ka igoyo, to thoth gi ripode magi nindo mana kod buru. Kata kuonde magi nindie, samo iyudo ka mbui ema nitie. Nikech iyudo ka obila ka bende mosebedo ka en chich jomoko magi nyiewe to giuse. Koro aparo ni wasethiro dongruok mowinjore bed ni bede sekta ni. Kinde mokalo ka nwachako, nochak gi wach mar loko kata mana nying gi, mondo wuogi ni en gimiluongo ni police force, to bede gimiluongo ni police service. Makata king'iyo kata thoro wach margi en ni gimiluongo ni utumishi kwa wote. Matiende niya, obila tiyo ne jo Kenya duto, ok ti jo Kenya. Kech kinde mokalo nwang'e ni obila police biro tiyi, to sani police tiyo ni, iluongo ni police service. Maniso ni ka intiere kod midhiero momaki, police konyi wuok e midhiero no. To samoro kit kaka ne kao police, kit kaka ne tiego police, ning'iso police ni in nyaki ng'e ni japiny nyaka luori, japiny nyaka mi luor. Japiny nyaka luori ni e gima owinjore bed ni ne wakingo wuokie mokwongo. Taparo ni kata mana kit tiegruok mimiyo obilawa ok ang'eyo ni ema dibed norem, to pod kit tiegruok ni iketo mondo mi japiny nyaka luor obila. To owinjore bed ni japiny miyo obila luor. Koro apani kanyo be wach machielo. Nitiere wach moro nowachi nyoro gi wach moro nyowachi gi governor ma Tanzania, George Natembeya, mabende kinde mokalo osebedo ka nitie sekta mar arita kwe thuolo malach. Kendo inyalo paro ka obedo kata commissioner mar gwenge mag Okak kucho, mano okeda ahinya gi weche mag njore mosebedo ka timore mag kuo mag dhok to kaachiel kod monje ne oganda mag gwengego. Owacho ni nochiwo ranyisi mar kinde moko nomak jaod bura moro, kendo apisas mag okwach kiche mane ochiwo report mar mondo mi chwale tesendo obila ma Narok kocha. Kinono ne nitiere commissioner manotelo ne gwenge mag Narok. To wacho ni ne nitiere maling'ling mar kweth moko manoketi, moko me iwacho ni gine jomoko ma wigi tek tweta e kuonde ma itwe ji gi, tesende mag ang'ech gi. Kendo ni niketo mondo mi otim anjao ne jaod bura ni seche mag otieno, mar mondo mi chal ka gima isieme ni koro mondo kichaki tim gimitimono. Matiende ni ei kuonde ma itwe ji kata kuonde ma ikete ji geng'o ne ji e od ang'ech gi, nitiere kit tich mitiyo godo ji kanyo ma ok oluwore gi dwaro mar chik. Kendo nowacho ni ranyisi mar gimotimore mar Albert ni, dibed ni Albert ne ok onindo, to samoro kata mana wuok e iye kacha ne samoro dhi timne gik manotimnego duto gi gocho go te gi sand makamano, to pod no dhi bedo ni en tie oko ka, to pod noko dhi wacho adieri mar gimotimore ne. Nikech nitiere luoro misoyo kuom ng'ato ka nitiere kuondego. Mano kaluwore kod report mane chiwo kod George Natembeya. Atemo mana chiwo ranyisi kode kech osebedo ei sekta no. Mani koro sani en jasiasa, dibed ni samago bende wechege menyalo wacho ni samoro nyalo bed nomed gariyo. To mak mana ni kowuok kuome tinyalo winjo ka nitiere ranyisi mar gima terowa kama ne Albert Ojwang yudo recha. Yes. Kinde moko kane wadongo ni ng'iswa ni polis komaki ahinya to okwach kichgi,
to nitiere kaka samoro imaki gi Nyasachi kendo idigo kabisa. Kawacho ni imaki gi Nyasachi tapani temo winjo kama kelo no. Winjo kama kelo. Ni jogo biro mako kama lit mari. Kendo gibiro diyo mondo iwach adieri mar wach. Kata samoro ibiro umwangi maket kara gimoro mang'ich kata maliet kuomi mondo mi iwach adieri makara ka adieri no onge. Isundi mondo iwach gima ber gima gidwaro. Okay. Tinyalo paro kata mana Raila Odinga makoro sani jatelo ma oganda jo Kenya miyo geno ni. Jogo nokale kinde mane piny tekie mogik mane iketi kama dhano kunjore bed ni bedie. To mane kane gikedo ne demokrasia to kod ratiro mar oganda en achiel kuom mane giwacho ni ok owinjore bed ni chak timore kendo. Tiparo ni kama kane igni mag 80 gi wiye madhi nyaka 90. To sani wan higa mag 2005 pod wantiere kod ripode masand ma kamagi pod timore tesende mag obila kendo gitimore e sel mag obila kendo gitimore kuonde jela. Kibaki kanodonjo kanoket Mudi Awuori kaka jatelo mano ng'iyo weche mag lokruok e jela ma pachoka. Ingeni jela ok en mana jela mitweji kose ng'ad twech kende. Kata mana sel mikete ng'ato adundo cha. Pod en mana kama olorni no kenya ratiro mar wuotho. Koro mano pod mana part mar jela. Kata bed ni samoro kidienye moko kawe orwake kanyo. To kinde mane timo lokruok mane wacho ni reforms prisons. Mabere ni wacho ni koro jela ok en kama idhi sandori, jela en kama idhi puonji bede gi kido maber. Tang'o momiyo ok wadhi waketo lokruok mar ni kawi moteri e sel. Ere yo mane minyalo many godo wach kuomi, madogo do wach kuomi, ma ok ogoyi, ma ok oroch ratichi. Kech dhano en ng'ama inyalo tug gi pache mowach adieri mar wach manitie ma ok oriambo kata ma en bende ok okale sand ma koro iwinjo timore gie. Aduoki e wach mar report mane winjo ka Fred Mulocha. Yes. Nyocha ni nyicha no ka IPOA kotelne kod jatendgi mano Isaka Sama bende kinde mokalo yande nitiere IBC kendo ne ng'anyo lich ahinya kinde no kane obila rakore gi jong'anyo malich ahinya kendo ne ji notho e kinde no. To mato sani ne IPOA. Isaka Sam nyicha ne owacho ne komiti mar arita manie od bura ni gin wang'ne koro giwuok mager. Aparo ne king'iyo wuoyo mareno ne chal ka gima koro wang'ni koro gichiewo. Kendo ok gibiyie mar mondo mi gium. No admit ni chien kacha ne ginindo. Chal ka gima notemo wacho gima kamano. Ok gibiumo gimoro amora sani. Ken dholuono gi dhokno osetigo nyadi ng'eny. No stone will be left unturned. Yani kidi ka kidi biro loka taro. Mang'e adieri manitie. Mabuoye kuma ne ng'ich cha iloka taro mondo chieng' omeny mondo tuo. Yes. To samilo ketaro mondo chieng' omeny mondo kumo chako loka dhi piny cha pod bedo mana mang'ich. Koro wan mana kacha. Koro Isaka San wacho ni e thuolo mar dweche maro mang'wen mokalo. Ji ma ok tin ne 20. Ana wacho ga ni ma ok tin, kech gito giwacho ni ji 20. To mano mana maginyisi oko. Nitie moko ma samoro ripode magi ok onyis oko. Koro ma ok tin ne 20 osewito ngimagi e sel mag obila kata tisende mag obila kuno mitero gi e bank osemakgi nikech weche mag ratiro. To kiwe mano mana dweche 4 kendo nyalo wacho dweche 4 samoro koro mo IPOA timo nonro moromogi. Wadoga ne chien e higni kochako higa mar 2008. Ada teri e nonro. E dwe mar 5 mar higa mar 2008 e bwo Nairobi kan ti jago maluongo ni Benson Mwangi. Yes. Mano make. Jago ni no make to higni maro 15 nyaka sani banka no tho e tesend obila pod no ko tim nonro kendo paro ko yang ni jago ni no tho e tesend obila ne kechango. Mano higa mar 2008 2008 dwe mar 5. E higa mar 2018 dwe mar 8 e tesend obila ma Parklands Nairobi ka jago machielo manyige David Wanjiru Mwai noyudo kotho e sel mar obila mantie Parklands ka. Nyaka sani pod no ko chiw report man to ng'ano nege familia margi gi anyuola magi gi wedege gi joma dwaro ratiro osebedo ka ywago. Nyaka sani pod no ko ng'is ji na ng'ano nego jago no e sel kanyo. Dwe mar 11 higa mar 2019 e kaunti ma Siaya mano Kaluo nitiere gweng' miluongo ni Ratado. Kama ne jago miluongo ni Sylvester Otieno nowita ngimane jaga gir 25. Iwacho ni nokwalo gig tado miumo go tado mano ma en mabati.
to notere tesend obila to maling'ling bende ne yango ni dibed ni obila ne kwayo omenda moko mar mondo mi owe thuolo mar 3,000 kama gi bathe, mano kaluwore kod joneno mane chiwo neno. To mak mana ndalo manok bang'e jago noduogo yud kotho e sel, kendo joneno ne wacho ni nohinye mochwe gikone otho e sel. Mano 2019. Nyaka sani ripot pod ok owuok mar ratiro mondo yudre ni to jago ni notho e sel nikech ang'o. 2022 dwe mar achiel, wan Bondo, pod wan e kaunti ma Siaya. Vitalis Okinda iparo sigande nokere ahinya, higni 25, manoter Bondo Police Station. Kendo ripot mar obila manowuok mokwongo ni nogo wiye, kaka iwinjo ni wach mar Albert ni. Nokawo wiye to go matek e korot motho. To mak mana ni ripot manoduogo tim, manoduogo gol bang' nonro manotim kata bang' bero manotim ne ringre mar autopsy, noyango ni nogoye gi obindi. Kendo nogoye nohinye, en gocho mok en mare miwacho ni self-inflicted. Miwacho ni en wuon nokogore korot. Ne nitie kaka nogoye, kendo ninyalo ng'eyo ni nitie gocho ma asasa. Mano Vitalis Okinda mano dwe mar achiel tarik 8 manomake. Nyaka sani ripot pod ok oyudore mar ni to ratiro oyudre ne jogi kota ooyo. Mano higa mar 2022. Wabire 2023 dwe mar 5. Wan Buruburu turgi gavana kacha. Buruburu ka tesend obila ma achiel kuom mago miwacho ni ji oluoro ahinya Nairobi ka. Washington Buka Ojuku, kendo Ojuku ma Washington Buka Ojuku nobedo gi gwandruok gi jatich moro mar M-Pesa moro, kendo nomake motere tesend obila ma Buruburu, notho e tesend obila no. Nyaka kawuono ratiro pod ok oyudore ne jogi, ripot pod ok obiro to ne oyud na ng'ano nege kanyo kata oyo. Wabire 2024 Januari Githuraika, Nairobi. Samuel Njuguna jagir 45 ni tudo gi weche mag kuo mag ang'enge. To jago ni no opodho, iwacho ni ripot mar obila nowacho ni nopodho e sel mar obila. Ripot hie bang'e kech ujire bed ni kata kama gotimore to bang'e tigolo ripot ma hie kendo ratiro landore ni ratiro oseyudore, waseyiere ni jago ni no opodho apodha, mae gima notimore. Nitie weche ma pod noum kanyo. Mano ng'ama otho e tesend obila. Wadhi ka gima wagowo nikech walidho mana matin gi thoth. Yes. Wantiere higanie. Tarik 12 motelo ne tho mar Albert ni. Incha wantiere kod jago manyicha ne otwe tesend obila ma Ukwala. Siaya. Joseph Otieno Duor manchitudo kod wach mar timbe mag bembo ganjao ne nyithindo. To en bende oyange ni okawo ngima ne oko e tesend obila no. Koro mano bende ripot ma osegol ma oyiwe wach no. Por warito mar ng'eyo nte en adieri mar wach kata oyo, kech sani koro to nitiere ripode ma ichiwogi. Wabire wach mar Albert mano timore Central. Ang'eni kanye mwagede. Kachikora wuok e Albert, aduogo Kipasi kama ne winjo ka kapok idhi Kipasi, Katito kanyo nitie moro ma jotimore. Katito ne nitiere moro ma jotimore. Kai tichopo Kipasi kama ne jago machielo bende ni wacho ni noyude ka gima dwa timo anjao gi jamni. To ka hotel tesend obila to ni koro kanyo no kawo ngima ne oko, no dere gi lawe moro mane entiere godo. Neno kanyo kam Jumbe Masuba North Emilio Odhiambo wacho wach more social media handle mare. Gimomiyo gigi kelo to nikech mokwongo ok owinjore bed ni ng'ato bedo kod thuolo mar kawo ngima ne oko e tesend obila kata e sel mar obila. Gimomiyo kanya duoki chien anyalo paro ni an nosemaka kinde moko. Okawacho ni koro ni kanga marach. Kare wachalo uranyisi. Iwacho ni jela Simba ya Uwoi. To an kinde nang'e ni Simba kama moro nitie lelo. To en kama Simba matiji thoe ne makoro dhiera. Anasendo kuonde ariyo. Central ma Nairobi ka, Central ma Kisumu. Ko ndalo ni nomake weche mok marach ahinya. Noyuda mana kofunda e Olwenda ka. Macha na nitie ja secondary pod. Na ne form 4.
nowafunda e Olwenda mawuok Kindu Bay ka dhi e Ugis. Ting'eni pod ne pod ok ang'e pogo ber gi rach ahinya, pod natin. To ne giketa Kosele kacha. Kendo anyalo paro gimomiyo akelo sigana ni, ka wachopo kama koro idwa time, idwa buka, idwa keti nyinga e buk. Occurrence book. To ing'isa ni to ai golo kamba, golo kia ng'oma dibed gimoro amora, tond wuoche konchiel dong gi wuoche konchiel golo sa gik mang'eny, gimoro amora manitie ni nan gi nail kata moro rang'eto ming'ado godo kogno ni, mago iweyo kanyo te. Gimoro amora minyalo kawo godo ngimani oko igolo, manyiso ni ka ng'ato dere tesendo obila, owinjore bed ni obila mokwongo kawo ting' mar gimomiyo ng'ano dere, nikech ere kaka noyudo gicha mokawo modere go. To kapo ni ng'at machielo magin ntiere godo sel odeye motho, arita mar ng'ama nie sel owinjore bed ni pod dong' e lwet obila marito kanyo, nikech iwacho ni seche mane lwet obila no mane kama berie mogik, makata ne in mana jakuo mane ji oseketo tair mar gari dwa wang'i go ma petrol oseom, to kineno obila gach obila kochopo okawacho ni in to kuom ranyisi kapo ni in mane oyudi kamarach, to kineno ka gach obila chopo, to chunyi iwa mane tho resruok, nikech kanye ma resruok koro nitie, nikech gin koro gidhi ng'eyo ni ngima mari ochuno, to mak mani ratiro bende pod nyaka yudore nikech makosa mane timo cha. Omiyo giko ne ka nyaka miyi mana kum cha kawi teri e jela, kata kum cha kawi keti e fwai. Pare ni kata mana nyaka sani tim mar ng'ado buch nek, mar nego ng'ato kapo notimo makosa, mar nek cha ikuonge nyaka kawuono, makata mana jo ng'ad bura oluore ka koko kabisa. Ma ng'ama chome tiro ibadhruok ne abadha, nikech ngima iwacho ni life is sacred, en obiro dichiel. Makata ng'ato ne en mana janek, to yudo ka Kenya ka en gi mipaso ne, makata chike itemo kel saboro ok gitegnoruok, to ji paso ne, iwacho ni otwe i jela maisha ngima mochwere. Koro samoro inyalo dhi tho iye kucho, samoro kech kata mana yudo janek ma koro wuok ni odwa nego ga jino, boko yoto kata mana pinje mathoth. Kata ng'at ma o confess kata owacho ni an adier natimo richo ne, ichak ipimo wiye mondo chenro no telo nyaka giko mare. Victor, wach pod en mar Ken, to kaluwore gi statistics mineno Ken kelo kaka dhano osetho e sitendo obila chakre 28 ka, ming'eni walidha matin mineno kelogo, moko ma wacho ne we magi ma wagi nikech gigi ng'eny. En niya, dhano ma Nyasaye ochwe ni kotimo gimoro to ok ochwade, ok okawo ni kum mager, onuoyo. Jumbe ariyo mokalo richo bedo mana richo richo inuoyo. Iwinja? Jumbe ariyo mokalo nowacho ka richo inuoyo, mwasome e muma, mwawacho ni richo mit. Koro bila konego ng'ata achiel, to bila ni ok okawe motwe. Emomiyo kini ng'iyo chike Musa chon, ne wacho ni ka ng'ato neko to en bi nege. Mak mana tinde okoti gi chike Musa, watiyo gi katiba. Koro bila ka ng'ata achiel otho e police station, to kiny gichak gineno ka moro ochako tho, koro ging'iyo godo. Emomiyo gikelo narrative katieke pod waduogo e wiye, gikelo narrative moro ni ng'ato go wiye. Ing'eni Victor, dhano dhi sikul. Erokamano. Kendo wanyiso ng'ato ni ng'ato ango wiye di ng'wen di bich. Wabro biro wach mar gima oluongo ni inconsistencies statement mar police gi timing. Manye neno ka Citizen TV gira Mugi TV nyogolo tipo magwang dede Mbagathi mane chal ka gima koro dwa gwenyore gi neno ma obila osechiwo e Senate gi National Assembly Security Committee. Mano wabire banka oyweyo senior governor kanyakla kod Ken Muga. Wach nigi thuoke mang'eny ahinya. Bedo wabro ng'iyo nena wach mar siasa mabende ywak nitie chal ka gima odonje wach mar tho mar Albert ni. Kachiel kod ng'anyo manyo bedo nyoro, mabende ywak bende nitie kor ka joma kere ratiro mar oganda. Dibed ni gidwa tiyo gi tho mar Albert ni mar manyo sendi moko kata commercialization of activism. Kachiel kod bende wabro ng'iyo nena to dibed ni chik ma waluongo ni rule of natural justice mawacho ni ng'ato pod ichich mana kode
nyaka luma na kode lai nyaka giko mar buche mondo yal koyud nen kod ketho mabende tenore ahinya gi kit neno manitiere ema nyao nitie koso nang'o to bende role mane gi play gine jotelo moya kaluo gi kama gini bende kete e broad based bende waduogo ni yes to broad based ni obedo nang'o gi ratiro mar oganda gi ratiro mar oganda bende wabro ng'ene na nyakwa Mgajwang' thuke moro machielo ni to ma keto ngima japiny kanye nikech keni winjo kanyo kowacho ni Karobila e kama ne ji nyalo yude resruok to Karobila kanye masani koro chal ka gima jopiny ko gito to teko mar obila rem gi kanye kaloro koda weche moko masani bende chako sieko kaloro koda ng'anyo manitendo chieng' tich ang'wen mokalo chien ma obila pod umo na lenda wang' kata bende dono wacho ni ka udhi e operation mar ng'anyo mar kwejo ng'anyo ok onego bed ni umo wang'e e dala mar Nakuru jang'anyo moro bende nyocha piago jalo e lam ma doko chir koso en ming koso en fuo koso ma timore kinde ma bende joma tindo oluongo ng'anyo mar tipo kochakore juma manyien higa chien nyaka ne Gen Zs mok lwenye pacho kanya kod Mgajwang' ma dhi keto Kenya kama chalo nade kete mana ka An unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo pinye kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno to ano kabibet ka ikinyuome to kata arus mare ano kabibiro ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunji adek osiep hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koro onge kaka arus ni nyalo timre maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Winjo thum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Bende
isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajo ng'ato mar rameny piny. Chik by Mana kamano nyaha kwara Mogajwang' aneno kanyo ka jofwambo gi keyo wetewa Ogweno Jack Ogweno British Josephat achiel mosiep Alan Obiero jakom mar KJN kaachiel kod jakom Amimo Kamimo jakom Festus Amimo gi Samuel Owino Matio NMG mago jondiko gi John Riaga or Kasepul Godwire wacho kanyo ni gimuso tim ahinya kendo gigono wero kamano ahinya kuom dhialo ni adier makende nitiere ber, there is value in unity, nitiere ber e riwruok, nitiere duoko maber e riwruok. Kata kamano kaluwore kod weche mag arita gi ngima mag jopiny an gi ote kama thoth ndi Mheshimiwa Ken Ouma mano leader of majority e county assembly ma Migori wacho ni congratulations are in order koro umed mana dhi nyime kaure oganda bende bang' ka osero ruka ka jofwambo gi keyo mano ber mokalo. Aito Victor Marende bende wacho ni asedonje chenro kendo awinjo maber ahinya kaka ukolo weche ndi amora ahinya kaka ukolo weche e kaka wanene kanyo mosna gavana maonge portfolio omulo chuny wach ng'isuru jopiny ni geno mane jopiny go kuom bad migawo mar obila neno ka gima koro lal. What does this portend in the future, to the future of Kenyans? Otemo pimo ne the state of lawlessness and anarchy chakore managi ka ji onge gi trust gi institution machalo mar police kama ma momiyo ineno ka ng'ato yot ka ondiek lawe mondo chung dhandringo ka police kete matek jok ma onade ni hawa Victor and Patrick Mududa ka wuok Gemwa Gai apenyo ni police adek mano bet but ringre Ojwang' kwa e police station ka gitere Mbagathi nyaka kar kan ringre jomotho gin kanye donge onego beni gin magibedo key suspects ging'e wachni molo ng'ata. Where is the missing link? Awach makanye mocho an gima chanda an kaka wach Albert otude kod broad-based jowa nyaka wek kelo siasa kama siasa onge. Jako Sodo Jasindo Kenyasaga VOJ onene kamane ote Marekani kamane nyam mwalimu Tobias Onguro ng'ise kanyo ni maka joma challenge manitiere Kenya ka eni ji noluru police ndi to timbe police mamiyo ji bedo maonge gi trust kuomgi ma yot ringo kendo yie gi gima janeko ng'isi molo gima police ng'isi kaka governor ne wache motelo kacha. Victor oyawre king'iyo gima long ni chronology mar events ma ogol kod bad migawo mar obila gi gibenyo meny e wang' jowi ng'iso gima luongo ni disconnect maduong' kabisa in terms of neno ma police golo. So who should you trust? Nitie gima luongo ni trust deficit, onge mar geno ma japiny bedo go gi bad migawo mar police kaluwore koda weche mag githo mar Albert ni neno ka gima oyawo gima luongo ni Pandora's box kata oyawo neno moro manyien kuom kako obila osebedo katiyo to penjo kanyo to mapokolar to yes mapoko landie mathoth Victor nekech ing'eyo ni milando e matin omiyo kaka jawinjo no kete en gima rach nekech dhano sirikal imiyo ushuru mondo miyo rit jopiny. Number one responsibility mar piny owacho moro amora en rito jopiny to Victor onge gima rachie ka stand obila kamonego bed ni dhano yudie ritruok ma ka ng'ato odhi tipani en e lweto obila en e lwedo maber ema dhano thoe malitie moloyo ni thoe gi ok en achiel giluore ma king'iyo maber
to samoro kaka jogi koro ne tim gini bang' nek ma kama timore nogo gi nyang'eng magimbe kuma koro giringi gidhiye tamogi to mae en gima nyiso ni to nitiere maduong' e lwet obila to nitiere maduong' dhano onge gi yie nikech ma koro medo mieno obila gi chilo mathoth kendo mae koro duoko gi e drawing board to malit kendo ni neno kaka nyo gitemo geng'o gini iwinja giparo ni dhano masani pod en dhano mane nitiere 19th century sani dhano riek Victor kineno kaka ne imako gi dhano riek e mbui kae ma ok inyalo wacho gimoro amora ma miriambo tiparo ni jopiny dhi winjo gino kaka iwache ma ok gigo e kogno obila be koro nyaka bed mariek kinde mane ikayo obila kikwano mana leke gi kende ni bora in gi leke 32 ni to romo ni bor ing'iyo ni in kong'i kama ibor sani koro obila masani nyaka koro kit lony gi kit rieko ma gin godo bende nyaka koro dhi malo nikech yudo ka koro dhano dhi obedo mariek moloyo obila jopiny riek moloyo obila nyaka koro upgrade rieko margi kata mana jogo maloso e lo obila be nyaka koro chali gima gibedie gi rieko nikech kaka ken ne kete cha king'iyo kata mana chien kocha ne wan gi bwana mombelo ni Philip Alston ma be ndalo moko to kiga mar 2008 nobiro mar temo ng'ene na wach mar extrajudicial executions kanyakla kod yore madang' maber kod lwasi mar migao mar obila achiel kuom gik mane ofwenyore in terms of reforms en tiego jogi weche mag public relations what kind police gi jopiny bende en achiel kuom component of course nitiere weche moko mag welfare margi jogi bende dhano dibed ni nitiere tiegruok margi aparo ni ndalo mag tiegogi gi grade ma ikawogi go en mbaka mosebedo ka gore nikech choncha kaka wacho ni ng'iengo lekegi tingi ni bor maromo nade to waneno kaka nitie kata othwele mamoko mapo nitie service ka wabende samori penye to ento no kawe nade othwele no dido dira hiyo okawachi mwala mar inspector mwala ipenjori ni eno kawe nade Victor gima duong' ma inyo gini mamiyo wabedo go bila machalo kama en mibadhi kaki ka obila koro chakruok en mibadhi obila mikawo pachoka e Victor kata sani ibiland kepo mar obila ng'at madhi obila nekech en gi somo kiwuok kata gweng ke jopiny winjowa ng'at minyalo kaw ni nekech wuod ng'ane nyo height ne ber en gi somo dend long'o oromore go obila kendo sebet kogombo onge sani pesa en siling 700,000 katin mekata ki wuoyo go bila madongo go to gikone ni ng'ato ko sani ki iko 500 to mano okwan godo shwa to ki iko moro ma ok dhi ringe papcha ma in barua mikelo ni tek 700 gi milion achiel koro ng'at ma kama okode uni kite chalo nade kata en ng'ama no wang'o sikul kata en ng'ama no go japuonj to bora ni en 700,000 to nyiewo tich mar obila koro ka ng'ato nyiewo tich mar obila makata en ng'ama ne modho nyasore tie yene tie aora ma wiyo jany to sedonjo obila kido che modhi donjo gode obila ka koro kaka wakawo obila gi jok madonjo obila gi bende nyaka koro warangi nikech ng'at marach kosedonje to chako donje obila ka to chako rwake squad mar nek ng'ani bedie marachie moloyo tiende ni mana kaka muma wacho ni kane en jachien achiel to wuokie to koro koduogo to chako duogo gi jochiende 7 ma koro rachie moloyo ken gavana ingeni en kora ting tuluongo rateng ni rateng kora cha to bro wacho no rachar ne neno ka ne ng'ane chiwo ranyisi moro mar Jojo Jakoya ire kochiwo ranyisi mar pinje kaka India to bed pinje kaka Amerika kod pinje mag Ingereza kocha mowacho ni nitiere tiegruok moro ma ichiwo n'obila ma obila kosetimi tiegruok kendo kimiye tich mokwongo tipong' ikete e gweng'gi e kor gweng'gi kanyo mondo ka nitie maundu madogomb time chunye to time ne jodala gi mondi tiyudo ka bede iye kanyo no puonje mar no nyalo dak gi ji nade nikech koro maka wedege makali bamba mage ma samoro kuna timnegi marach to timnegi maber komiyo gi arita to kamano odonjo ne mokadho kidienyi no ma ok oyud ni odhi ataro gi ratiro mar oganda to idho ngas to chope kidieny machielo makoro onyalo telo ne ji mokadho magwengi kai to dhi kamano mochop kama koro ikete rang'eny mar piny mangima
ni koro ka en Kenya to koro en Kenya mangima. Koro mano en gima osebedo ka konyo ahinya. En ni sekta mar obila ok obedo gino ma itiyo godo mana mar thungo jopiny. To obedo gima koro kanitie en lemo kanitiere to jopiny yudo yweyo. Nikech koro japiny nindo dhes kong'eyo ni arita mare ber. Japiny wuotho dhes kong'eyo maber ni arita mare ber. Kendo ok ni ang' ne polis make to luwo ne makosa. Samoro ikawo nyasore moro isoyo ofuku ne to no onge godo. Mana nyocha ncha kae ni apa ni kana chiwo ranyisi. To mane ber maka jo FM oseduogo ya giseduogo. Akeni solo matito kafaya kiwinjo wa anti kodgeno ne waseduogo sama podwa ng'iyo mano yie mondo asom ote mag jopiny mapiyo piyo kaendi. Wilberforce Otieno ayudo ote mari kama ber wuod luwo ni ng'isa ni maka jomo oyawre ahinya ni awinjo chenro. We have public liars, not public servants, from presidency to village elders. It's extremely saddening to see IG, DCI and IPOA lying to Kenyans in regards to Thomar, Mr. Ojwang. I don't trust a police officer, including my brother, and he knows it. Hey. You can feel that. Nyakowari mwandege okogeno. Eto mani wacho ni obila eno obila Victor mana kaka winjo wacheno. Ng'at mabende kiki pakri no siepi. En obila, en police. Angene osiepa ma ziepo ma oto ma jadala. Dio chich no kare Fred kata no kigeni. Ng'at mok nyal geno no siepni en obila. En ngino wuyo kode ka eto ku winjo ruka gino bedo matek to de ogocho no obila ma nyawad bien makoro biro timo gino to en kanyo osewuok. FM oseduogo adwa ni go wiye matin nikech wach ni en wach ma nigi thuoke mang'eny to agombo ni wach kanyo then wadonje chuny wach kuonde mana wawaye gocha. Yes. Okadwa chiwo ranyisi mar gimomiyo lemo mar obila ni samoro tiyo kode marach. Ng'eni nyocha ni ka koro wasamoro nyalo wawuok ka to wachopo buore nikech samoro dware ngodalo ndalo moro achiel koro okidwa ni riembi. Samoro bi wuok otieno onge mandiwach kine ndege moro nyalo teri mapiyo. Koro kiwuok terenge e nyamburko matero ji ng'wech pile. Kijanda moro ang'ise ni akoro kowna giga buore kanyo mondo ka chopo buore ta kawo gi mondo koro ayidh kodgi gari. Koro nyathicha lor e nyamburko ne koting'o kirowo moro matin ma bende oting'o mwanduga. Mana mag lewni mirwako gi to bila kamake ni bika. To gimomiyo gimake gineno ka ing'eni mag jenzi manyasani. Ma samoro kit liedo mare samoro lielo style moro ma mowinjo kai maber ne. Samoro longe moro morwako en long moro ma samoro ojany kidogo ok no jany nang'o en gi kit style moro ma otuche godo. Koro ng'iya rawera no kama to gin giseno mane mato ng'amarach kendo gisemake. Koro ago segundo mera ni omaki ni gimaki kanyo ni karabiro. Koro kachopo kanyo tayudo obila ariyo. Koro gin kanyo penyo ndo mato mako wuoyi nang'o ni wuoyi no mako ka loitering yani wuotho helu gimoro boting'o kama pani en gima rach. Kuseyawo yeng seng'iyo ni idwa no gol pesa. Parane ni obila ng'isa mondo agol pesa. Ne ng'ama gimako mama kosa onge. Tich gi ne tich mako rawere to gichoko kuomgi. To emomiyo ka koro ng'anyo ang' obedo marawere gi thuolo makoro gigudore kanyakla gibiro bomaka. Tok ging'i polis ni konyogi e ng'anyo mamuol. Gin ging'iyo polis ka jowasikgi. Tapane mae gima osedonjo kuom jo Kenya makoro obila samoro nitiere koni to jopiny ni koni. Nikech samoro rawera nang' ne par ni ng'ani osenyicho osemaka chieng' moro motimo na marach mokelo na makosa moko mara. Kech debed ni nokan. Nikech chopo kachacha ang'ise ni baba iwinjo gima timore an ang'e chik. Winjo ang'e chik koka wuok e tich samineno ni kanitie ng'ama polis oluoro ng'ama koro ne chik. Koro kagolo ginena mar tich ni ndu
mae tich matiyo okanyal dhi ataro gi tiji time kidhi ataro gi ratiro mar japiny nyisa ni nyieno timang'o mondo miye thuolo mondo udhi kode ni koro ng'eni koro wan koro chako badhore wan be ng'eni koro nyaka to waket arito bed maber e boma ka iwinjo in fact ito maber kabisa ng'eni jogi samoro gichendoga koro ineno ka koro en ng'ama badho matiende niya nitiere makosa mane gidhi timo debed ni ok an ne en ng'ama chielo ma samoro onge gi teko kata mbi mar tang'o ne ng'ama in mane kaka yudo ka thothgi opong'o Central Police kacha makosa magitimo onge nikech odhi ochoku kama tiwacho ni loitering kuchopo kuchocho to samoro kes motegno onge minyateri gedo ikawo nyasore moro soni ofuku samoro ikawo gimoro marach oketni ipo ka ng'ato samoro nomake amaka tipo kodhi oketne kata mana ketho moro maduong' mar overreach violence matiende niya kuo marang'enge ting'eni overreach violence kende oromo tweye milele koro mano nyisi ni mago timore nitie nyaka moko matimore Victor maripode ma osebed kichiwonwa kuonde mochoke kendo wafwambe wechegi ni samoro nitie ng'ama otimo ketho moro kamoro ketho maduong' tigolo ng'ani e burani tikawo ng'ama chielo tirwako e burano te ni weye oko kech bura cha nyaka dhi mbele weg bura oramo ni nyaka buchgi dhi mbele mana kaka maro juang' ni tigolo ng'ato tiketo tenge tigolo ng'ama chielo ma samoro no kawo so kata ma tesendo bila moro kamoro ne pok oyud ne kes motegno tiso nyinge kanyo eri kaka wanyalo keto kiew e kind luwo lai mar bandho ratiro gima luongo ni rule of natural justice gima katiba yangonwa ni ng'ato inyalo wach mani en jaketho mana ka oyale do madoe man gi oteku mar wacho no jaketho mopogore kod wang' jopiny Victor mano biro to wachom wach ma wacho kapok wachiko kacha sama wacho ni bedo ni dhano nyalo timo makosa to ok ochwade miyo kinyo bedo gi mit mar nuoyo gino richo inuoyo mana kaka winjo police kanyo wan gi internal affairs unit matije maduong' kaka migawo moro amora en internal disciplinary processes ne ng'at ma samoro dhi ataro gi chik marito gi Victor gigo te onge gina gik mondike e kartas te onge aipoa gine gi in kata Isaka Sanja king'iye kakore ng'iye gi kaka nochako IBC gi kaka nowuok IBC to gi kaka nyocha ni tere aipoa kacha tiene nitie ng'ama nyocha ni tere kacha kech kata king'iyo Isaka San no ok ochal gi justice king'iye to ok ochal gi ratiro Victor ing'eni jopiny nigi lit jomosekali gigi wan ok wanyal wuondore kae king'iyo aipoa kinde duto sani inyalo bedo kata mana e dho ndara tiwinjo ka ng'ato chwanyore go bila to nyiso ni we enda kwa aipoa the aipoa teno ng'eni aipoa no chalo buok maleke ge onge ma okechi koro bila obedo so comfortable gi aipoa ma king'iyo Victor ntiere ndalo mobila no nyono nyithindo Multimedia University ka kes no ponitie noroch ratiro ma nyithindo Nairobi University ka Victor kinyalo paro podoko budho igni 2-3 mokalo nogo nyithindo ka dhok mobila mag majoni gi donje to lodho nyithindo mane ing'anyo kacha nogo motur nyaka sani koro sirikal gi chalre te talo moko sini aje no wacho wach moro kobedo kama ojabetie makeno beteni to wacho no bila ko bila richo te kendo gin gi death squad maggi koro mano sama ne sirikal donjo gidonjo gi hit squad maggi matimo timbe maricho e lo bila koro jogi gin ga tie koro William Ruto nogolo mana maricho mane Uhuru tiyo godo emomiyo ineno jok moko nigi mirima ka Matiang'i bende pod go dande ko wacho nodwa bedo president pachoka ka dhano paro gik manotimo iparo ndalo mane ochake nying mar Ibu iwinja kane imako inego dhano kaluo ka yuech Victor bedo ni Matiang'i obila mane tie boye no timo gigi to na oko kaone gi okang ndalo cha miyo jok matie bo William Ruto bendo ng'eyo ni gidhi timo gigi to ng'at mabiro donjo bangi samoro yudo ko obila cha oseretire ok bi kaone gi okang emomiyo jogi timo timbegi kata mana nyathi matimo tim to ok ochwadi Victor ing'eno obila wuok dhi nego ng'ato e station obila kata ochwado ng'ato moko winjore gi risasi kong'eyo ni ok dhi kawo ne okang
Mae momiyo na moran kana neno ka achiel kuom mise kata weche apar mane ODM okete winjruok mar broad based cha. Jomoko apenjo ni broad based to biro nade. Kech ngeni kuom sani sirikal mar William Ruto ni origo chogo edo jo ODM. Kech jogi lao maendeleo mondo miyo timre to komachielo ni William Ruto mieno gi kilo. Victor, jiye penjo to ere gimomiyo pod ok waneno ka jo ODM wuok oko ka kod nego beni gi wuok oko. Ingeni William Ruto rigo choge dhogi. Nekech no ka gine timore mana dakika matin banka ne osebedo gi nyasi mar tipo e gwenge mag Homa Bay. Koro en gi gire moro, en gi bathe moro mar siasa bende. Koro en gi bathe moro mar siasa. Ingeni no bire kinde mabende kumachielo kaloko mbaka ma ji goyo ni finance bill nokelo koko higa mokalo chien. Wang ni finance bill nye wango to ne okelo koko. Budget ma higa mokalo nokelo koko. Budget ma higa ni ne chal ka gima koko bet ma onge. Chalo gima koso di bende nitire jomoko bende ma bende do tiyo gi thuolo mar tho kijani ma is very unfortunate mar temo lego siasa moro e gini kendo. Victor, onge jomoko ka. Sirikand William Ruto nyaka bed mariek. Ntiere makosa moko ma sirikal muliero kaka mineno uliero ni. Maja kome emo konyo kore ni. Ntiere richo moko mokitim. Okay. Iwinja. Sirikand ni ngao. Wineno kaka nja jojenzi no yuke cha. Ntiere makosa ne kech. Ingeni jok masa maro duaro take advantage. No konyiso bilagi mondo migidhi gineg ngache police station. Ntiere makosa moko mo minena nyisi niya. Sirikand William Ruto seche moko bende supporting bedo matek ne kech. Ne okinyiso jogi mondo miyo bila cho odhi onegi ng'acha. Koro mae to ka medore gi lit mar jopiny. Victor, achiel kuom jotelo manyo lawi e mbui kanyo kidwa ng'iyo nyoro king'iyo ji manyo governor ma Homa Bay ondike Facebook mare nyoro godhiambo ka ochiwo ote mage makuyo ne governor wadgi ma Kilifi Gideon Mung'aro manyo wito wuongi. King'iyo kako bole ni to gi comments mane ntiere kanyo gi kaka dhano ne olawo Grace Wange mbui kanyo osomo gika kata jok mandiko ne kanyo osomo ka okene mondiko to nyisi ni ntiere lit ma jopiny nego. Nekech king'iyo comment atamalo chiegni 99 ne gin lit. Dhano wacho ni ka jatelo kuomu oginene oyudo lit to oringe. Dhano penje ni to mara Albert Ojwang cha to ne ikawi e seche 10 to ok en kende. Jotelo mathoth. Mima duoki gi mine na temo wacho ka. Ni samoro to mar Albert Ojwang ni ne miyo wa thuolo mondo mi ere kaka inyalo dhiro bila mondo mi gik makamagi kik dhi mbele. Kit nek makamagi nyaire kama nyalo gike makoro wach mondo mi gike. Nekech Victor gini nigi thuoke ariyo. Nitiere political ramifications kata impact magini dhi bedo godo kisiasa. Nekech ineno ka richo gi piny owacho mar William Ruto ni inno ko temo yuayo bath ODM magin godo ni omieni e chilo ni nekech magi gin achiel kuom gik ma ODM osechung'ie mogik. Ratiro mar oganda. Osechung'ie wik ma king'iyo statement manyo jakom ochiwo. Nene jatelo kende ang'ini wabiro e kar jotelo. King'iyo kaka jotelo nyo loso to jatelo mano ochiwo statement manigi ndhadhu manyo nigi pek ma en jakom kech ne ng'iyo ka e bo statement neno e chigni paragraph paragraph ma second last no wacho ni gima kama kodhi mbele to nyalo ling'o piny e bugo. Ng'at machielo manyo wacho wach manyo pek ne en Senator Manandi. Senator ma Cherargei. No, ok Cherargei. Makericho. Yes, Aaron Cheruyot. Emanyocha no loso mowacho ni gima kama nyaka koro tim ang'oa room. Mae ne mi penjori ni joma moko nikech ing'eni en majority leader. Koro ni penjo ni to minority leader ma en Junet Mohamed. Nyocha wuoyo e bunge. Victor, nitiere jotelo manyocha ne owuoyo e bunge kacha to moko aparo ni director marwa bro miwa video ka nitiere mondo jopiny obed ng'eyo kik wach ni panel mar kaka wanene wacha weche gima giwinjo. Ok wuoya nekech ing'iyo ni to pek mane manyo jotelo ketgi nekech Victor sirikal mineno gi jolokre kapo nono ni waling' wanyayo gigi to samoro bende kosekal kodwa aora mwakalo lokacha to wane makiny waywak. Erokamano. Nitie penjo moro ma penjo ka bende obila wanyalo wacho ni are on the receiving end. Nitire sund ma osebedi ka isondo godo
jal manochwalo ywak mare ne kijana makoro nyo thone ma en DIG mar police ma bende pressures obedo kani kuome manyocha okelo nyaka ng'anyo joma mokalo chien Ken Muga. Obila bende gin dhano adieri teko mag sebedo ka gitiyo godo kuonde moko sebedo kantie mang'eny mokalo. To jomoko bende wacho ni nitiere riwruoge mag oganda ma odonje gini mar manyo dola. Monto adieri mar wach ni wacho ni chiro ka chiro nyaka bed gi samoro ng'ama wiye ok tamam. To gima duong' ahinya ni thoth ji mane e chiro no winjore bed ni wigi tamam eka koro en chiro ma ji nyalo nyiewe to uso. Kinde ma wantiere ma waywago ratiro mar oganda owinjore ni ber bedo mathoth molo rach. Sama ber thoth molo rach to nyiso ni koro ber cha inyalo ti godo mar mondo mi rach mathindo mantiere ka onim kendo lal. To mar obila no bedo marach mokalo nikech wathoro wacho rach mang'eny molo ber. So nyiso ni nitiere rach mathoth ok apar no nyalo bedo ni na gimoro mobuoth. Nitiere rach mathoth molo ber. Jopiny bende nitiere kod ing'eni obila ema chiwo arita ne oganda. To sama nyawo bedo e sekta mar obila to dhano en mana dhano. Kendo dhano ema wiye muoch kondelo. Ma gimomiyo kata mana ne kinde kata chakre king'iyo kata joma somo ndiko mag muma kata mag Quran kata kamano. Nyisi ni kata mana kinde mokalo higni machon ne nitiere askeche mane rito ji. Matiende dhano en ng'ama pache ng'eny nyaka gae chik nokel mondo ga dhano. To debed ni dhano en ng'ama samoro wiye ok ng'eny to samoro kata mana chik to kod askeche to kod jo arita gini ne ok okel. To kapo ni jo arita odhi ombeko tol to dhano yudo thuolo mar mondo gitim gima nyalo timo. Tapani kanye kama koro kethruok bede ma koro dhano be chako duogo bedo marach ma kata ka koro jo arita gitemo jo mondo gijiw arita to bedo negi matek mogik. To mane kama koro wantiere kaka jo Kenya. Jomano meeting mar mondo mi oket arita odhi oketo nyaw e arita, odhi oketo siasa e arita, kendo odhi oketo arita gir ohala kata gir gimoro ma bende gitimo godo timbegi ma ginyalo timo. Koro ma bende miyo japiny koro dhi bedo kod chuny moro mar kedo ne en owuon. Ma kapo ni ang' oduong' kata mana ng'anyo to ang' moro yude thuolo mar koro en koro dhi turo duka ng'at machielo ma koro bende en ataro mar chik. Kae ma koro ang' obayo obila gi kidi ma bende en ataro mar chik. Kae ma koro ang' ne samoro ng'ama bende ne wuothe moro en bende koro sani tuome to kata ng'anyo no onge, makosa mano timo bende onge. To magi koro timore nikech gibiwinjo ka Raila Odinga wacho niya kochopo kama koro chopeno to mano nyisi ni piny nyalo dhi chopo kama rach. Koro nyalo bedo ni japiny sani nyalo bedo ni kawo chike e lwete. To kawo chike e lwete nang'o? Ojogi polis. Nikech samoro jok nikech ng'ama nomiye ting' mar mondo miyo kawo chik mondo miyo rit ratiro ok otimo mano. To mano ok nyis ni japiny bende owinjore bed ni koro kawo thuolo mar chulo kuoro nikech samoro jo arita ok ochiwo arita makare. Koro nyaka ochul kuoro ni en bende otang'o ne polis ne monyalo kawo chike e lwete. Mano bende wadhi ka gima waketho piny. Raila Odinga e twak mare miwinjo ka andika mare miwinjo ka Fred Ogweno wacho no. Yes. Owacho ni ka japiny ok nyal yudo arita e lwet obila mana kaka ok nyal yudo arita e lwet jopiny wetegi to mano piny osewuo. Ing'eni japiny ok nyal yudo ratiro e lwet japiny wadgi. Onyalo yudo ratiro e lwet jomochung' ne konyo e chiwo ratiro no. Emomiyo kata mana gweng' kuno ma ji odake owete gi nyimine gi ang'o kanyuola. Seche midwa kata mana pogo lo to ok unyalo bedo piny ni koro unono kendo e odu kanyo ni koro poga lo. Nyaka to bedie duol moro machielo mar jachiw arita moro ma en bende ong'eyo ni joka ng'ane to pogo lo to kendo ka gipogo lo ni barupe gi kendo mane kama sirikal be kokalo kuom National Land Commission bende nitiere kod oboke manyiso ni Fred Ogweno no pogne ma owadgi cha opogne ma owadgi cha opogne ma nyamen gi machielo cha opogne ma. Koro nyisi ni nitiere ng'ama nyaka konyu eneno ni uluoro gi chik. Koro kapo ni magi duto ok timre to iyudo ka sa kanyo ma jopiny kawe chik e lwetgi
to koro kanyo kendo wachako bedo kod piny marach nikech samoro japiny ong'eyo ni koko kayudo ratiro e lwet dhano wadwa man bathe kae ni e kaka samoro kanyalo ratiro e lwet obila bende koro ma waluongo ni state of lawlessness koro kanye kama koro chal mar ng'ato gi okodeo kendo koluoro chik e piny ma koko no kaka piny ma hiti kama koro gintiere cha ma koro japiny ong'eno ritore kende obila bong'eno ritore kende nikech kata obila wadgi biro chier kod chieng'no to goye kech in Thursday ni ikalo town ni neno kaka town chalo chieng' ng'anyo mane nitiere town apane Ken okalo mbele matin kech an adhi madonjo nyaka e joka lawlessness mine ni wacho no onge gima rachi mogik Victor kogik kama koro jopiny kawo chike lwetgi to we agone Ken wiye kanyo nikech nitiere wach ma bende luorore ma pod ok wachope ma dhano luoro wacho jatend obila mano complain jalup jatend obila miluongo ni Eliud Lagati ma wach mieno ka kendo king'iyo ng'anyo manyo timore jo piny ne timo ng'anyo mondo mi ogwe tao Victor nikech en emiwacho no dhi otima ng'oa no dhi odonjo ofulo do ni nyaka sani ana wuon asemanyo to pok aneno statement kata OB number manondike gi station mar obila kama Lagat no dhi complain kech jomoko wacho ni no dhi ka DCI ting'eyo ne Victor case machalo kaka ng'ato ketho nyingi e mbui en case making'iyo weche mag chike to wakinde biro nyisi ni en a civil case ka ketho nyingi Ken sani to ok en a criminal case en gima onego bed ni kadhi tasendiko statement kasendiko statement to nego bene Ken bedo summon iluonge do koro teko mathoth manyo tigodo e mako Albert Ojwang be gima nyaka walosie golo Albert Ojwang kani gole mawego ng'ama nogolo chik mondo dhi ome obila manyocha ne omaki adek ka gin kanye kata ka ne gin abiriyo manyocha wuon gi nomiye lwetegi magi penjo ma wuon Albert dwaro ka ok waluoro mabor aya jok manyocha ne ka gisekele ka Victor ing'eni nitiere joma nyochung king'iyo jomochung gi jopiny kata mochung gi Albert e gini makoro miyo narrative manyo obila dwa kelo nwacha manyo gidwa bago wagodo kichineno ka gisedhi ma giwuondo Senate gibago wajumbe be gibago kacha olinga en pichni manyo wuok Mbagathi hospital mag CCTV kata wang dede gi report mar nurse on duty makoro nyiso kakoro wadwa nene pichni manini wagolo kacha ni kare jatend DCI nyocha noriambe Senate nikech king'iyo samo wachie ni jali nyocha ne pod ngima gisamo thoe to gisama pichni mag CCTV wuok e Mbagathi kacha aparo no bila wigi ncha no will kaka ne gi delete pichni kata ne gi kech mano gima ipoe mawacho ni pichni mag CCTV ma central ne gi tampa godo wigi no will ok giluwo mag Mbagathi ka bende gidhi gi tampa godo ka jotend obila nyalo riambe nyimbura mar Senate mani mo mi anyisi Victor seche kacha ni jo wajumbe manyo ni e bunge kacha nyo moro mana bul to kinde duto bende wasewacho ni ka piny owacho dwaro rucho gimora mora to gitiyo ga gi kamiti mag od buragi samora mora mineno kamiti mar od bura obukore ne gichako investigation moro to gipenjo mandhem Iwinja nekech kata sama ipo wacho ni ji 20 osetho kuom thuolo mar dweche 4 nyonge jaod bura mano penjo niya to githo e citation obila mane makosa magi ne ginang'o atwa mane mosekawo ng'ama norido ne Isa Kasan mondo miyo penjo gonge ka ng'ato osepenjo kata poko no penjo ne to osewuok oluwo dhi wacho kinyo dokele wacho dogu neno kana penjo okay erokamano koro mi Victor katieko en ni gima koro ne konyo wa madugwa yuda die ni kare jogi nyori yapo nyaka nyim Senate en pichni don koro neno ka dogi omoko en pichni manyo wuok Mbagathi ka emomiyo ipenjori ni to ang'o mamiyo Lagat ni obedo motegno nade e sirikand ni to role mane mo play nekech jomoko ne kele siasa jomoko bende ne oyuaga Gachagua kele gigi kaka gima koro biro mar siasa taparo ni nchiri kunde moko miluongo jachien kendo miyo jachien teko mang'eny kata kama jachien onge erokamano ka ng'ato timo richo nyaka lure gi richo mae en gima obila nyaka chiw answers ne wuon Albert Ojwang na mi wuoda unege nekech ang'o maonge badhruok choma wach ne tir to ka ng'ato nyaka gwe tao to gwe tao mok ne olwar gi piny mangima erokamano ahinya
Jagoro mungire miga mar arita kanyo chaloso e county ma Kisumu dala mar Seme nyocho wacho ni the due process mar law must be followed mangata ma gini oreo mane kaka gine wuoyo ga Victor mane kaka wuoyo Raymond Osiep Nat bene okadwa kadwa mule gini nikech mane kaka sirikande te wuoyo kinde duto moneg ng'ato mata gimoro tim tibiro winjo ka gima police wacho ga kiwinjo gi wacho ni no stone will remain unturned aparo ni jagoro mungirore osebedo gi tich mabere kabisa to embede koro gigi ineno ka koro richo mobila timogi miyo kata tich maber mosebetie kotimo ka koro gima Raymond nyalo konyo godo jopiny ni embendo insist mondo mione no bila manyo timo gigi mondo chak gi manyo golo Albert dalagi gigole gikele ne kechango mondo weche mosebet kinyiso ji ni no stone will remain unturned kia mago wasenye gima wuon Albert Ojwang dwaro ok stories ok press statements en nigi dwaro no negi wuode ne kechango to nege gi bende gibiro rumo koso sa moro sani kochako magat machielo be kiny wawinjo ki wuondwa nogo wiye korot kadiel kata karombo to bila imonegi kama na nyam jatend piny Kenya nyocho loso ka en Kajiado ko wacho ni obila marori masamoro tijigi ok ber chik biro kawo kore mana kaka governor osewacho ni gin gik mabende wang'iyogo to gini kiloke odiochieng' manyoro e nyasi mar choko pesa kanisa mar Vosh mokuom jotend ODM nyowuok tumosuo gi sirikal kagiwacho ni nyaka karang'o ka gimbe gibandho ng'eyo gimomiyo tho mar Albert ni tho malit miwuoro Nyakora Mugajwang ni sirikal nyaka wuothie ler mondo ng'iso kata jo Kenya ni ng'ama nogolo chik mondo mi kawo ngima rawera ni matimre ka jagoro mar ODM wacho ni bedo ni weche mag nek kod bedo mang'eny mokalo chal ka gima winjruok e kind ODM kod UDA osemana kethore kendo wuo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kanyalo yudo ote mare no Stafford nyoloso kama Nyakora Mugajwang keto sirikal mar broad-based kanye ken kapodwa rito winjo kaka jagoro ni oloso jagoro thothne ka loso to wacho ni en oloso e chung mar party mar ODM to neno ka gima wachne beto pogore gi wach ma iwacho gi jokanyo moko mag ODM mane lemo mag telo anda bro penjo jagoro ni to koro wano ngiso wanang'o Senate kaja dak no doji chinga jojo ywak ni Senate kaja notame thuolo mano wuok oko mar Senate bedo gi galamoro ne moro kanyo mochako wuoyo nitie kuku maduong' mar ODM Central Management Committee ang'o manie luonge ang'o mano ne luongo jofwambo e gine ka nikech no wache liel moro uni to kod liel mago pimo wijo piny beto moko gine mano koro konyo wuon Albert Ojwang namo kama kaka no wuoyo Nyakora Mugajwang onyen na kaka jagoro maduong' Edwin Sifuna nyoloso e kinde alam ma Jumapil e kanisa mar Vosh Kisumu jokanyo mag ODM oramo ni gibiro kedo ne oganda ka gin ei sirikal kendo nyiero ji madwa ni giwuog e winjruok mane gibedogo kod William Ruto. Jakom mar ODM Gladys Wanga okoni yot mondo gimany ratiro ne Albert Ojwang ka gin ei sirikal moloyo ka ginoko. As an ODM party and as the national chairman, we have signed an agreement with our UDA colleagues. Our party leaders have signed this agreement, and it included inclusivity, it included stopping extrajudicial killings, it includes all those things. And today as I speak, there has been no going back on that broad-based. We are in it because we are already in it, inside it. So we will stick inside there, and within it, we will demand for justice, we will demand for a stoppage to extrajudicial killings, we will demand it from within there. Kagidwa ni mondo tim nonro mapiyo kendo ka ondamo mar chik ne ji mano okelo tho Ojwang. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu kod nyawadgi ma Kabondo Kasipul Ivo Bara okoni nek makamano okowinjore onen e pachoka bang' winjruok mane obedo bang' ng'anyo mar Gen Z. To gik moko ariyo ma wan go ka en ni jowadwa wawe broad-based mosekelo kweni kawa manyo justice endara oko mano gimoro mokwongo achiel koso wabeda broad-based ni to wamany justice for Albert Ojwang gi jowa moko mosetho wamany ka wantie ei broad-based ni mana riyo gimo wacho nani emadwa ni mondo wawinji ka wabunge gi owinjo mondo wadwok ne Raila wach malo. Who is killing these children? Who is doing this? Can we get to the bottom of the matter?
And let not politicians take advantage of this unfortunate incident to now start creating discord amongst other Kenyans. We want the truth, and that is all we are asking for. Hii mambo ya kuua mtu ameuliwa leo inaharibu hata yale ushaje tuliweka katika nini maktaba ya kwamba tunataka Kenya iendelee mbele. Magomo kuom jotelo mag party mar ODM kanyo loso e kanisa mar Dwaro kod Chang e dala mar Kisumu chieng' manyoro e wach masani koro seko it jopiny kuom thuolo mokwongo budget nyisomo to kata kamano e oboke gi ute mag fwambo kuom thuolo mokwongo e sigana mar piny Kenya wach mar budget nyonge kaka sigana mokwongo moluong ni main story kata lead story wach ma bende nigi weche mang'eny gi penjo mang'eny ahinya. Apani ng'eni kaka wanene ka ji winjo nyaka jopuonjre. Yes. Koro yera mona kuonga wache ni maktaba en tat somo makama buge nitie ma nyalo biso bilo. Oh, wan gi maktaba gi mkataba. Koro ma adui chairman wacho no library mkataba. Bedo mkataba. Koro yera mona kija piny katigi maktaba en kamisome library. Madonga iluongo library. Koro motemo wacho no. En mkataba winjruok kaka ngiri miti. Ero kama na yenye winjo kaka jitelo wuoyo wache ne pod mara. Aparo ni siasa e arita kwe en achiel kuom gima owinjore bed ni waketo tenge nikech ing'iyo thuolo mokalo higni go te siasa mirwako e arita mosumiyo wabedo kata gi polise mang'eny mowuok e dhoot achiel molo dhoot machielo. Siasa mirwako e arita kwe momiyo kata mana kinde mokalo wasebedo ni koro samoro ng'ato nyalo biro kwalo mbulu gi wang' teko nikech ong'e ni thoth obila gin gima wuok e dhoodgi. Siasa mirwako e arita kwe gin gik ma king'iyo to gikone wabedo koda obila ma ok ong'e ni ratiro mar oganda to ng'e mane irito kaluwore kod dhoot ma ng'ato wuokie. Kapok mulo broad base no motegno to adok chien wach mar siasa miwinja lose wach mar weche mag arita ni. Yes. Anyalo paro kinde ma otwak moro ni chane obede godo koda jatelo mar DCP masani ma bende kinde mokalo ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mana otemo ywak kowacho ni oganda mowuok e masawa mar Kenya osema lemo mag telo mane gintiere godo e sekta mar arita kwe. Kendo nokwano ni kuom telo maro mauchiel motegno mane gingirore e thuolo mokalo koro sani omagi kendo kegi ne dhoudi mamoko. Kendo jafwambo cha ne piny to yawa dibed ni koko migi dhoudi mamoko do mago mana jo Kenya mabende poni mana kod nyalo. Nochiwo ranyisi kowacho ni kinde mokalo gintiere kod jagoro mongirore e migawo mar arita miluongo ni Karanja Kibicho. Mabende ne owuok e lemo no mano bang' kane jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta owuok. Kendo koro lemo no sani okaw kod Raymond Omolo. Mano nodiyo lwete. Ochako dogo wacho ni ne gintiere kod jatelo mar obila mag Okwach Kich miluongo ni DCI George Kinoti mabende koro sani lemo mare omi Amin Mohamed. Dogo chako owacho ni ne gintiere kod lemo masawa ne ntiere kod lemo mar jalupa Ogai mar obila manombugwa. Lemo makoro sani omi Lagat. Ochako dogo chiwo ranyisi mar ofwamb kich mar NIS mabende ne nitiere Kameru kanyo masano mi Nordin Haji. Udogo wacho ni kinyalo paro kanja ne nitiere commandant mar GSU. Mano koro sani gionge godo. Makmane koro wegi gi lemo achiel mar IG. Owacho ni tumewachiwa kama tumeachiwa. To IG no dongene mano wacho no miyo kanje tich. Koro wacho ni mano koro e koma chiel kene ma masawa dongo e telo mar arita kwe mar obila. Nang'iyo twagno katemo dok e kendo to ago kwanta wacho ni magi achiel kuom gik maketho kit kaka watayo sekta mar arita kwe. Nikech ma nyisi ni report kata wach mane jago ni golo ni mane Gachagua golo ni ma kende romo duo pach obila ma samoro ni e obila kanyo to gin joma wuok e masawa. Masamoro winjo ni yawa wanti waonge jotelo malo kujo jomoko nono e matawa. Ang'o ma mono gi ketho gino gi e iye. Koro mane no wach achiel manitie. Ang'o ma mono gi siayore gi e iye kanyo ni bono ambodo ni mono malo kucho telo maka koro adwa chiewo tinyalo meda mayot. Kata samoro kadwaro off tinyalo miya 5 kar mondo miya 1. Kata samoro kadwa ni mondo mi
miya thuolo abed ka atayo tija moro an tie godo matatuga moko ka 10 mowir marach to jatelo malo kuro jatelo ma en ng'at ma jadhowa idhi yiena yia mondo koro matatuga go bed mane ndara mae kama koro kadwa ni mondo koro gola kigola e rito samoro pis makamak mondo tera e ndara dhi abed ka choko pesa kaka obila mar marita ndara tidhi miya mayot nikech samoro jatelo mamalo en ng'ama wacho go dhok achiel koro mano en rwako siasa e sekta mar arita kwe kwa gole kanyo waduoge wach mar sirikal mar Manywanda mar broad-based government aparo ni kaponi wadhua keto pachwa e wach mar broad-based ni koro mane gima koro donje twak morago sani kadhi nyime to wach mar Albert Ojwang yudo ratiro mare dhi tho kamatia nikech siasa nigi mbii moro mapek makata gimoro amora motimore wich wilgo mayot kidwa ng'eyo ni mana dieri para ne kinde mane ng'anyo timore mar jenzi ma tarik 25 dwe mar 6 kendo ne gima pek mogik to kinde mane siasa odhi okawo teko mar riwruok odhi obedo ma oloso sirikal mar Manywanda mar broad government ng'anyo nodhi owito ndhadho ne makata ka ne rawere chak luonge kendo to nokoyud ndhadho ne mano nyalo bedo godo manyisi ni siasa nitiere kod mbii mare nikech siasa biro gi teko ma gintiere godo mag apis gipiro kod teko ma gintiere godo mar pesa to biro kod teko ma gintiere godo kalure kod gik ma gisebedo ka gisechoko kuom thuolo malach siasa nitiere kod mbii makwa weyo ni siasa mar wach broad-based chak donje e wach mar arita makoro sani jopiny yuago ni to wadhi bedo kwa wito gima jopiny sani koro luwo mar ng'eyo tere kaka inyalo lok sekta mar obila mondo obed makare kiwinjo ka jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna loso e wach manotimore ni to en owuon kinyalo paro kane timo winjruok makamacha kane Raila Odinga keto sei to kachiel kod William Ruto keto sei en owuon ne en achiel kuom jota nyasi no koro aparo ni ok dibed makare ka koro dhi ojuolo wang'e kendo kuwuoyo ka iyo wang' e liel to wiye wil ni en ma entiere nyaka kod namba machiel kachiel monyalo gone jatend piny e kar yot mare kacha kata nyalo gone Raila Odinga kamora mora ma entiere kata ginyalo dhi giluongo sano ujore be ni kare ne kaponi en kamano ne giseluongo kuku mar telo mar ODM makoro ka giwuoyo to giwuoyo e dwol achiel ni mai chung mar party nikech macha jagoro mar duond bura mar ODM oloso nyasi ne ok ni odhi e nyasi mar liel kamoro nikech kiwinjo ka jagoro maduong' wuoyo kamacha to jakom nyoro owuoyo kamacha to gi jood bura mamoko makaluo manyiso niya jotelo makaluo mantie e sirikal ne omako chung' ni wan pod nyaka wabed mana e sirikal waseno ber ma sirikal biro go to mak man ni manyo ratiro ka ji nie e sirikal kanyo mana achiel ng'ama samoro en jatelo en e broad-based kanyo to samoro ko jaluo en koro winjo ni ginyi samoro joluo mane winje mit ahinya koro wawuog e iye nikech samoro gik makamago osetimore ahinya koro wach motimore mar Albert Ojwang koro aparo ni ka ochope kidieny ma koro sani wawuok e wach mar ywago ratiro mar achiel kachiel ne wach Albert Ojwang gi ng'iyo kaka inyalo tim lokruok e sekta mar obila mwaduoke e siasa mar sirikal mar Manywanda taparo ni wadhi wito gima duong' ma waluwo gi sani to gikone nitiere ng'ama dhi pamo madhi mor kamoro nikech gikone to siasa nitiere ng'ama dwa ni mondo misa moro kaponi Raila gi William Ruto ne opogore to mane mor mar ng'ato kama chielo ma wach mar Albert Chao ken gima duong' ne ng'ama chielo koro mago gin gik manyaka to wang' kaka jopiny ni kik wawe siasa ni dhi madonji ma wiwa wil gi gima ne walawo hie ma en mar ratiro to be jo Kenya bede lwedo maber ma obilo bed ni lwete yot lwete ok yot manyalo mana thala japiny awuoyo jo siasa miele liend Ojwang kata be ni poko ike kamano mar manyo chia moro mar siasa go wuora moro nyocha gin gi liend gi ka jo siasa nyocha gi mielie maberi mogik Victor gima wan ng'ini sama wan kae to wawacho penjo kata wawacho weche ma samoro japiny ma kawaida ok nyal kech jo siasa gin gi joma wuoyo e lopgi kachiel kuom gi otho to ging'e kaka giwuoye japiny king'iyo mbaka manyogore e mbui nyaka sani kech kanye kama yude pa jopiny ing'eni dhano noseyawo nyaka X Spaces kucho nyoro ne ane ginene ne ane e TikTok kocha live kifollow gik ma jopiny wacho tiyudo ka ntiere gima kizungu wacho disconnect ntiere pogruok bugo moro e kind jopiny gi jotelo manyaka ya wang' gi sani jatelo mariek king'iyo comments kaka manyo ntiere Facebook mar Gladys Wangacha nyaka ya wang' jatelo moro amora oko mora kaneno ka jo siasa oweyo bunge kama onego giwuoye to gidhigo siasa e kanisa
kama bishop osemiyo dhano chiemb chuny donge Bishop Winnie ne osetieko Rosa Buyu ni komiti mar arita nyocha ene bunge chieng' mane bas komiti ma kamano gwelo IG gi jodito mag obila contribution gi pek mar contribution mane ochiwo chalo nade mbunge mara Ivo Bara king'iyo statement mane ochiwo mondi king'iyo pek mar statement no ing'iyo weight mar statement ing'iyo wording mar statement nogole bang' daladi to ndembe maromo nade to ka nyocha amin gi nyocho pe od bura nyo penjo machalo nade kaka mjumbe ingene kiwuok terenge dhi eliel kata dhi e kanisa idi manyo kuchuko kitemo keto go gimoro mandem aparo ni jo siasa mawa ahinya jotelo gi wajumbe mag ODM no it opportunity nekech ingene jakom ka nyocha nyose wuoyo mapek kamacha opportunity mane mar keto piny mar manyo bonga points politically kosonang mar manyo ratiro ne Albert Ojwang to wuoyo motegno Victor awase wacho achiel kuom tije mag mujumbe en representation en oversight to gi legislation mai koro ne en thuolo mar oversight to gi representation ne chakore gi mujumbe kuma nyo Albert Ojwang wuoke koro ka nyo bire od bura ka tingeni wuon Ojwang ok en mujumbe ok onyal penjo DCI Amin gi Kanja IG penjo moko kacha to gi chairman mar IPOA koro mujumbe ne ni mane penjo gi elowe mar ariyo Victor mai en thuolo maka jakom Raila Odinga nyose chiwo statement mapek mager kamacha koro wajumbe gi nyo nego wuog mager makoro gin jakome magagi iwinja gen ka giwuok mager ni gidwaro justice ni nyo nego be ni gilose twech achiel mai momiyo na winjo ka pinji ni to Junet ni kanya kaka nyo loso cha mai en thuolo ma nyo luongo godo wajumbe gi te iwinja koda gin Orange Oskacha kod oluongo gi e parliament to ne gi issue statement ni wan ka koro tek ok wanyal nwang'o justice to nyaka wa rethink ineno nyaka koro wa re-evaluate kata doko ni ok giwach ni giwuokie to sirikal kinde duto Victor ntiere duol ma ging'iyo winjo kore ka jakom koro dogag ni Junet dhiuru mos jogi osetimo ang'o jogi winja kata jogi osewinjo gimotimore to nyaka buogo gi abuoga ibuogo gi abuoga ma giwach ni to en ng'at mane manonego Ojwang mogik Victor gimamiyo gimineno Ken wacho ni siasa nyaka ne donjie gini king'iyo weche mag Gachagua bende dhano to ma be sama embo kele siasa mare Kalonzo bende dhano koso dibe ne onge wach mano nyalo wacho finance bill gi budget koro oyudo kamo nyalo ywe gima duodo bila ka en temo umonekni sani narrative makore wacho ni jok moko mayinjo ne mane imanyo adek ka jok mane imanyo adek apa no mag ginyoro godhiambo ni mabuse ni emi wacho ni nogoyo Albert Ojwang to bang'e ogony gi gidhi Victor deputy OCS ma central ma king'iyo kanda manyo Citizen Play manyo wuok Mbagadi cha poko ma Kenya ka sani to king'iyo dakika 24 magikowie ringre cha Mbagadi kacha ineno ka gisetero ka ringre osetho to mondo mi gidhi giwuo godo mondo bedi ne gitemo wuondo jopiny mano en makosa to mogik ahinya Victor enia obila kinde duto kineno gitemo umo gimoro ka ng'iyo kaka to mar Ong'ondo ncha notimore kai mheshimiwa nineno ko mak ji ma within 2 days to set radio soji yie te ma jok manotimo gigi mae ni tang'o momiyo pod ok waneno meko mathoth machalo kech mae to ma investigation ne yotie moloyo nikech joma nomako Ojwang gole dala gi ong'e police station kama ne entie ong'e joma tho e lwete ong'e investigation mane mitimo kai ma pod dhano luoro mabor onge jogi gin jok mane ndani kose soge to ng'ato wacho gima notimore mae manye gitiyo godo kaka ratito weche moko tiani jotendo bila tiamoro komen tio molo wacho ne ji ni onge tidi ma ok biloki mago e kaka jogi wuoyo wuon Ojwang dwaro ratiro wuon Ojwang dwaro ng'e gima nomiyo ne wuode jo Kenya mamoko bende dwaro ratiro mondo jok ma samoro ni stendo bila kata mibi mag kawuono kiko kuonde go kik bed ni yawa samoro ambibi nega kaka no neg Albert Ojwang erokamano nyakolo Ojwang penjo thoth duoko tin magi machando chuny oganda jo Kenya mathoth ahinya tinende ewi tho mar Albert Omondi Ojwang wuod kokwanyo Nyasaye omed keto chunye kama okwe omedo kwayo timo mos makende ne familia mare elitma tinende koro gineno ni nyakolo Ojwang nyaka ne wuod gi tho jaduong
nigi penjo mathoth malo duoko Nyakwar Mgajwang' to weche thoth ka jomadongo sana no karingo matek ahinya. Governor, wach mari mogik. Wach mara mogik en Victor, en gima lit kendo ka janyuol ka onyuolo nyathine kech wambe wa jomo nyuol mondi ne janyuol magombo mondo mi oik nyathine onge, janyuol nyalo gombo ni mondo nyathine oike. Omiyo magi gin lit, to mana kaka wasewacho no, ing'eyo ni wachomo 25th anniversary mar ng'anyo mar Gen Z biro kae. Yes. Mae en gima ka okongi maber, to samoro mana kaka ne jakom Raila Odinga wacho no, to en jasiasa, en wuon piny, en ng'at man gi lony mar ariya. Statement manyo wacho ni gima kama ka okongi maber to samoro nyalo ruombo piny owacho piny. Adwaro jiwo nikech ang'e ni piny owacho nigi itgi kendo giwinjo ni tho mar Ojwang' ni kik gikaw mayom yom. Weye tho mar Ojwang' ni emobedie tho mogik ma dhano yudo e lwet obila monego bed ni rito ngimagi. Kik ketie mana siasa, kik bedie mana gimi wacho sani to kinyo rumo nikech king'eyo mirima ma jok matindo nigo kata Gen Z nigo oko ka kuma wachomo to samoro mana kaka iwacho ni otegu mar oyieyo samoro bende nyalo mako nyaka lwet dhano kata wuon otegu no. Nyaka wabedie motang' mondo mi wang'i ni to thoye ma kamagi nyalo tiek nade mondo wabedie piny man gi kwe. Wabedie piny ma kiwuok odi gotieno, iwuok odiochieng' ting'eyo ni inoko kanyo to inie piny mantiere garita makare. Erokamano ahinya. Ken, wach mari mogik. Na chako ka wacho wach nyithindo, para bro lore ka wacho wach nyithindo. E kinde mokalo dwe moro achiel gi bathe ne wan tie kod Fredo Gweno Yugis kocha. Mano timo limbe skul maralia kocha. Kendo no wabedo kod achiel kuom jogo matayo chendo mag nyithindo, marito nyithindo. Jago moro ma bende en owuon to onge kod noko bedo gi nyalo mar bedo gi nyathine. To mak mana ni odhi ochoko nyithindo ma ochando kendo ma orito akane miluongo ni Fatherless Children's Mission to the Fatherless Children's Mission mantiere Yugis. Kendo kawuono achiel kuom yore mag tego okenge mag jiwo ratiro mar nyithindo gibago chokruok makanyakla ma bende gitwake mamorino kal gino ng'isa gi nitiere kono. Kendo waburo ng'eyo tang'ogi ni ma otwagi e kanyo ng'ini wang'eyo budget mar kaka inyalo rit ratiro mag nyithindo. Nyithindo nyalo bedo ni bago ng'anyo kata mana magiluongo kani mag weche mag sundo sirikal to nyaka migi arita motegno, nyaka nene ok odhi ataro mar ratiro margi. Somo bende nyaka kete mahino nyaka keyo sekta mar somo bende no mi budget maduong' to pod nitiere ng'ure iye. Koro med mana jiwo ratiro mar nyithindwa. Kaw mos mar Billington Ger gi mos mar jo fuang'ano duto. Billington Ger kod Dennis Dire Victor konana je ne wambo kaka koro piny bene kudugo to omany na udugo gicha moro. Na kama koro piny bene nyaka bed gi moro e but na mar gari gaja. Erokamano. Sidia parona kanyo ni joma tindo nitiere chenro miluongo ni Climate Works. Inyalo dhi golam ofis mar chief man machiegni kodi. Osechake joma tindo madwaro yudo bath pesa moro siling 550 mimi pile ka pile Nyakwar Mgajwang' dipo ka yude sabundi moro. Mane ng'eyo ni kazi mtaani chon. Miluongo ni kazi mtaani chon cha. Koro jowa uguru oko ing'eyo ni nyadi mang'eny ahinya iwinjo kanyo ka jasiasa biro ng'isi ni weri gi gigo to en ing'e ni en gi kare moro monyalo konyorego. Koro mae ndi nusuru mari ka japiny dhi mondo ndikri. Awe ni ng'iso sina no kalo kwala kacho koni. Leta bich. Koro ne jowa Climate Works di office mar chief machiegni kodi mondo ndikri nikech kepo ibiro tim en tich mibiro tim kuom thuolo ma jumbe ariyo ka jumbe ariyo kendo joma matindo biro bedo kayudo siling 550 pile ka pile. Kao kamano Nyakwar Mgajwang', erokamano nyasi ni Ajay Bonyo kamoro moro ma intiere Woodstock kwa Bungu Stafford, asante sana. Mano na director mar Okinyi makawuono. Wer mar National Anthem wajini haki iwe ngao na mlinzi alafu tukae na undugu amani na uhuru raha tupate na ustawi. Koro wageno ni haki mabro bedo okumba kaka oganda jo Kenya bro bedo e case mar Albert ni Nyakwar Mgajwang'. Kao kamano ile mama kaka Nyambagale mudoluo ratiro bedo kumba obedo kumba marwa. Kao kamano Nyakwar Mgajwang' karuotho yie to kamoro nyano ne mana kodu dwe manyien mar abiriyo kodhi mang'eny ahinya to dwe mar aboro
akaw yue matin weche ng'eny kaka wanene to dhi mbele bro dhi mbele nyakwara salamu chopre jochula te mos makende ne jochula mfangano wabiro ken yero chula gi kwoko ero kamara inya magi gir pichni magi jofombo gi keyo kokalo kuom office mar patron marwa mano SG kanyakla kod ogaye marwa bende magayowa mano senior J Bonyo nyasi mano bedo godo diching mano manyoro nyakwara Mogajwang mano kanyo nyara lego Lydia Koth mano kanyo Jakom Festus Amem Mawuda Wasi nyadundo mano chairman wa mano jaod bura ma Langata Felix Odiwuor Jalango mabene no bedo no wendo mano one and the only nyawa hambla nyoni tire kanyo kendo e budho odichi mano manyoro wan kanyo kod Batalai mano en MCA ma Kileleshwa Award majibende nyoni tire e budho manyoro magi gin mana piche masanja nyakwara Mogajwang ndi wadhi nyime to sai mongado akaw riti makawuono ubedo kod odichi maber kawanere e gwenge mopogore to wanyalo mosore nyakwara Mogajwang kwe ma Jehova Nyasaye mar bed kodu nyaka onere kendo e chenro ma kaka wanene ubed kod kinde maber riti makawuono nyinga eno tino maka juma to par pile ka pile ne pidh yien kantiere odiochieng' moro ma bende omulo chuny ahinya riti Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through